nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Nyakor mgajwang dakika en 23 tok sa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mano mar RuuPiny. Chieng' tich abich juma ka juma nyakor mgajwang wajabedo gi thoro weche mabende mulo dhoro were kata mana machiegni gi rowere ahinya. Omiyo kiny ma kawuono nyakor mgajwang kireno thoro wach mabende wadwaro lose en kaluwore kod okenge mano mar kedo kod tuo mar ayaki. Bende obiro bedo kwa lose kedo kod iye momondo kata mago ma ohiwe kinde mamoko. Okang' ma kama indi biro bang' sigana ma bende nyawadwa Judith Omondi notimonwa odiochieng' manyoro. Ka bende nonro yangu ni higa mano mar 2022. Rowere mantiere e kind higa 15 nyaka 24 moktine 7,000 noyudo tuo mano mar ayaki kaluwore kod lipot mano mar piny owacho ma bende negigolo e chak higani. Onye na report mabende Judith Omondi noloso kotende kod sigana mabende odoro lose kapok anyisi welo mabende antiere godo kinyi makawuono. En nyasi mane oyuorie kod riwruoge ma opogore ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth kama oting'o WHO, UNAIDS, UNFPA kaachiel kod SDG. Twak mane okwako kor lwasi ne en riwruok kod piny owacho e chwalo sir ne rowere kaka achiel kuom yore mag kedo kod ayaki kod iye ma ohiwe kind rowere. Kaluwore kod lipod piny owacho mane ogolie chak higani, atamalo 41 mag tuo mag ayaki mane oyudi e higa mar 2022 ne gin rowere manie kind higni 15 nyaka 24. E kwan ni nyithindo manyiri kawo atamalo 78. Riwruoge 4 ma ok mag piny owacho gi oriwore mar chwalo sire jiwo chenro mabiro tieko higni 2 e counties 10 ma tuo mar ayaki kaachiel kod iye ma ohiu landore mokalo. Counties gi oriwo ma Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira e kind mamoko. The 10 counties were selected as part of the counties with the highest prevalence of HIV new infections amongst adolescents and also high teenage pregnancy for the same cohort of 15 to 19 years. A lot these young people are going through in regards to stigma not only within themselves but also from the community, and therefore part of the intervention within this process will be to conduct aggressive community awareness. Rowere mane ochopo nyasi no kata kamano ywak ni piny owacho sebedo ka duoko gi piny e yor chwalo raboyunga maka moro nyalo resogi e yudo ayaki kaachiel kod hiye ma ohiu. Sirikal onego ng'i weche mag kondom sana nikech kiyudo kama youth kodhi e dispenser kacha gikoso kondom. Hata sahi kwetu kama dreams kondom si mingi sana, ni less sana. Alafu sasa unaona rate ya mimba ni high sana kama ume notice na HIV infection. Jia kondom hakuna kondom. Dr. Rashid Isak, apisa mar migao mar thieth mane ochopo e nyasi no be kata kamano ne okwedo wachno ka okoni piny Kenya ikore ne chako chwalo moko kuom gige thieth kigin ma ok giyudo sir koa kuom riwruoge ma ok mag piny owacho. You cannot say condoms are not available for youth. They may not be adequate. We may be having challenges, supply chain challenges that happen after the COVID, and this is global. Right now, Kenya is on transition platform where we are going by 2030, or some items like vaccination by 2027 or 2029. We are going to be fully responsible for our own health and our own commodities. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor mgajwang manitor wach mabende wadoro lose okiny makawuono mar mondo miwang'ini achiedh nade mabende rowere kadhe gin mage. Iwinjo kanyo nitiere nok
mago mag raboyunga. Dibed ni momiyo ni cases kata mna buche mago mag kute mag ayaki medore e kind rowero. Omiyo kinyi ma kawuono ntiere kod welo. Moko kuom gi bende neno kanyo koloso sigana ma bende Judy nokelo kanyo. Okinyi ma kawuono antiere ka gi nyidendni ariyo. Mokwongo antiere ka gi Fiza Achingo Tieno. Arwaki ni machiegni. Ero kamano. Inyalo mana mosa jopiny Fiza en ng'a duol mane miwuoke nikech ang'eni unduto te uwuoke duol mago moko mag piny owacho. Yeah, Fiza en youth champion. Aluonga na youth champion kamano. Pipeline but Kisumu. Kisumu lakini sani adak pipeline. Machiegni nye chenro. Kopogore gi Fiza Nyakorom Gajwang' bende antiere ka gi Roso Keri. Bende arwaki ni machiegni mos jopiny. Amoso ute. Ilonga ni Okere Roslyn, adak Yotasia, machiegni gi pipeline, and co-founder mar Seasbro of Zion, mano CBO madil gi nyirigi, dala yo Ugenya, lakini sani adak Nairobi. Ero kamano inya kendo machiegni. Fiza, mana kachako kodi na winji kanyo kiloso kotende kod report mabende jafombo mar Judith Omondi na kilo. Iwacho ni ntiere nok mano mar raboyunga bende nengo gi bende iwacho ni malo moloyo. Diwach na kotende kod man. Adier king'iyo adier sani government goyo tax nyaka kondom yawa. En gima tek masana. Inyalo ni kondom chon mane nyiewo siling 50 sani nyiewo 70. Koro yudo ka youths mang'eny giyuak kata moko mane miyo ji frika sani tin kabisa. Sani tin kabisa nikech idhi e dispenser ikoso kondom. I expect ng'ani dhi timao. Dong kodhi to dhi kacha moko pimo kata nyako modhi go cha kata embe okopimore to ang'o do regret yudo ka sechego wan gi new HIV infection mang'eny sana sani. Mago tute wadwaro mar mondo mi waluso. Omiyo Nyakorom Gajwang' ponono ni ntiere kod ote moramora. Paro moramora mintiere godo ponono ni janyuola mantiere gi nyithindo mago mag rowere. Bende rawera oko kanyoronwa ote lai mago ote machuoka rede ka uchiel nono. Mbui mar Facebook yudo achiel kachiel kanyakla kod YouTube bende neno ka wana achiel kachiel. Acha kod Ros. Ang'eni mathoth timore. Kana ng'iyo nonro ma bende piny owacho nogolo e chak higani. Ano ka kwan makamarach nikech higa mar 2022 nonro wacho ni rowere manie kinde higni 15 nyaka 24 wacho ni mok tin ne 7,000 ne oyudo tuo mar ayaki. Omiyo kiny makawuono paro mar mondo mi wapuonj oganda magwa nikech kata mana gwenge magwa bende neno kwantiere kod achiedh nade maket kod mago. Duol mar Seasbro of Zion inyalo mana nyiswa ni otimang'o. Seasbro of Zion wadil gi nyiri moyudo ich momondo to gi joma be oyudo tuo mar ayaki kani school either oyude ka okong'eyo kata oyude yo mar rape, and then wadil be nyaka gi GBV matimre around the community. Yes. Mage modil godo to kata mna yango gi nade nikech ang'eni mar mondo uti machiegni gi jopiny nyaka bed nung'eyo kata mna nyiri yawuoyi maket kod mano mabende samoro ntiere ga chiedh nade makamano. Koro mostly nikech watiyo gi joma ni i community around wa wan gi joma iluongo ni mobilizers. Jogi gin jomong'ere kama gidakie. En ng'ama ong'e jiran chal nade, ong'e ng'ama nosomo go nikech gidak kamoro achiel. Koro through mobilizers wang'eyo ni ng'ane gi ng'ane odak machal hama, mae gi mae timre kae gi kae. Koro yotnwa mondo wayudgi mondo wakergi kamoro achiel mondo walos kodgi kata wane kaka wanyalo konyogi. Yes. Bende ang'e nyaka gisa ni ntiere dwaro ahinya mag grube kanyakla kod riwruoge mago mag piny owacho. Ntiere dwaro mano mar tieko chenro ahinya tuo mar ayaki kedo kod iye ma ohiu. Ntiere chenro ma bende duonde makamagi ntiere godo e kind thuolo mar higni 2 mabiro. Ma bende ang'eni time counties mopogore. Nyakorom Gajwang' gido mara neno kora mna chenro mano mar imoro tieno manyoro kanya wadwa Simfres Okinda nobago tuak mani county mano Siaya. Adwoko di Fiza wach mar iye mohiu, iye momondo. E achiedh nade mabendo osebedo kaneno ahinya gwenge magwa kata mana e gwenge mopogore e pacho kaendi. Wach iye mohiu ni inyalo lose e wi ang'o kotendre kod ahinya kaluwore kod duola mano mar Dream Girl mabende wuoke. Ang'o motimo? Gimotimo ne Dreams kacha ni
wakonyo mondo kik yemo iwuogi sana mayudo ni watiyo gi nyiri ma from age 10 years nyaka 24 years mano wawacho ga ni teen mothers and young mothers waluongo ni GYW adolescent girls and young women koro kanyo wamiyo ga services kaka family planning mana jok mwasedo ka eligible okwanya ka nyako mong'eni ok sexual active to watere family planning kose fwenyo ko identify ni ma en sexual active to wayudo consent ken below 18 years wayudo consent from janyuol eko watere service to most be wamiyo ga condom kiwinjo kana ywak ni condom tiye koro wamiyo ga condom be magene nyithi nikech moskum ngadi Pfizer nikech nyathi mantiere buo higni 18 samoro jolony kata mana jogweko ma samoro kedo ne ratiro mag joma mine nyalo wacho ni nyithindo maket kod mago tindo samoro ok nego bed ni ikete buo yedhe kaka mago mag komo nyuola samoro mar miyogi kata mana condoms mago rabo yunga mana kaka iwacheno umiyo wacho ni on gi consent form koro kapok amiye nyaka many janyuolne ma janyuolne yiena nyame ka janyuolne odagi ng'eni nyathi bong'ere akaye samoro anaja iga 18 do aseng'eyo ni an sexual active to janyuolne ng'eno kiaya maber kech nitie gik moko anya disclose kuome koro ng'ani mentana ni oseng'eyo ni an sexual active kendo adhi ire mondo akwaye mondo otera e service to janyuol odagi koro en a decision mar nyathini nikech ka janyuol odagi nyathini iseda nodhi agich kata odhi agituo to bende puonjogi kata mana mar kapok ochopo mar mondo me umigi kata mana rabo yunga samoro ketgi kata mana e buo iwacho ni yedhe mag komo nyuol bende upuonjogi mar mondo mi gine mbele upuonjogi kabisa kendo wan gi sessions watimo ga session like kama in a week wan gi session gi nyiri matindo gi twice in a week yudo kwa kanyo mopuonjire ka in sexual active onego beni timo nang'o ka ok in sexual active kako onego beni ritori mitiek school mondo kik wayud iye moko odwagi ang'ini sessions ma kamago biro bedo kipuonj inyisowa ni utimogi kata mana e gwenge mage to rowere maket kod mage yudo kanye to dibed ni en mana nyiri kende nikech naneno kiwuok e duol mar Dream Girls koso yawuoyi bende upuonjo nikech yawuoyi bende samoro jakila chiedh nade ne nyithindogi nikech iye mohiu kata mondo bende yawuoyi bende nyaka puonji dhi bedo kinyisowa Rose ang'ini njakine ratiro ahinya mag nyiri bende nyiswa e kinde makamagi ng'in wadak e kinde ma wayudo gimoro amora e mbui wanyalo ng'e nang'o mitimo tang'o mok tim janyuol bende samoro mana kaka Pfizer wacho ok wanyal ng'eyo mathoth ma bende nyithiwa manyiri gi ma yawuoyi timo oko kacha walosane kotenore kod bedo thuolo gi janyuol akeni ma en achiel kuom okenge ma samoro inyalo neno ni kelonwa midhiero kako nagi ahinya ne nyithindwa marowere mano kwanza ema the big challenge ma wan go nikech adier janyuol ni kata sani itedo lakini ng'eni ok onyali yieni ati itimo ga gino nikech kichako gone mbaka oneno ni ok onego bed ni waloso wachni ineno koro mano is the biggest challenge maka jonyuol nyalo yawo pachgi awacha mano mondo ka nyathini obiro ni bonyisi ni mama kama chopeni adwa gini gi gini gi gini apa ni they should be receptive ma ginyalo yie mondo kata konyisa ni adwa ni mondo omiya yath mar komo nyuola yes I think onego gibed receptive mondo giyie nikech margi magidagino ema nyathi wuok to dhi timo gimoro kokia ananyiso ga jonyuol maromogo ni afadhali en hero ni mondo nyathi okel nyathi kose en hero ni nyathi ma enigo ni ipuonji tiek kinyo kelnie gimoro maber koro mano ema if we can help with that I think wanyalo dhi mabor nikech gimomiyo napenjo mano nikech nitiere jonyuol moro mabende samoro loro nega nyithigi ok gimigi kata mana nafas mano mar wuok oko mar ng'eyo ni oko kacha to chalo nade ing'eni kiseloro ne ka ono sedhi oko kacha to neno ni oko kama kaka ji timo gik moko kuom ranyisi kata mana nyathi obed ni nodak gi janyuol odhi dhi skul oduogo dala donge ka noyudo thuolo kata mana mar dhi e mbalariany oko kuma janyuol ok nene deno kamano bende na chiedh nade ma samoro bende wanyalo bedo kwaloso gi jonyuol exactly mar bedo thuolo gi nyithindegi puonjogi nikech iwacho ni charity begins at home exactly en kaka nyathi matin isega koro nyathi matin ni kika yudi kidhi ka jirani to nyathini ka jirani kae modwaga dhiye owaro ni ka jirani no nigi ang'o ma ni kae momiyo mama no ok dwaga nadhi koni en mana kaka nyithindogi ging'e gigi chon from 10 years sani gin gi sim gin gi internet koro gineno gigi everywhere
Makoro sama janyuol nyise gane kike tim e kaka koro pache nyise ni koro adwa na tim mondo ang'e ni what is it. Ineno koro jonyuol wegi free, wegi gipenj penjo, wegi kama sama dhano dhi kamoro ka gin nyithindo gite hikgi rom, wegi gidhi mondo the more they learn, the more ng'ato bo nyisra ni ai kaluwo yoni tabodhi marach, kaluwo yoni tabodhi maber. Nikech ang'ini nitie kata mana nyithindo ma yawuoyi ma samoro wuok oko kacha to kata mana kodhi tema kata mana ing'eni magi wadak e piny ma iwacho ni adolescent. Weche mang'eny ringre mari kata mana dendi nigi lokruok opogore. Ineno ng'ato tema nyadichiel ni ineno kosegamo kute mag ayaki, ng'ato temo nyadichiel ni itero osegamo remo, osebedo kode ich mano momondo, wach ma bende koro kelo dang'ni mar paro. Waneno ka achiel kuom nyadendi moro bende nodhi modere mane jumani kaluwore kod mako iye momondo. Miyo kinyi ma kawuono wadok puonjo jonyuol bende wasoke wang'gi matin, kata mana rowere bende wasoke wang'gi matin, mano mar bedo thuolo gi kata mana kok kata mana janyuolni kata mana osiepi moro manyalo chiwo ni paro makare. Faiza adogire niwacho ni utimo kata mana upuonjo rowere mago mopogore kaluwore kod okenge mag iye momondo gi mamoko. Rowere ma kamagi ugolo gi kanye? To napenjo ni en mana rowere manyako koso kata mana ma yawuoyi? Okay, rowere ma kamagi ogolo gi e gwenge ma slums, jok ma very vulnerable for information. Koyudo ni jogi biseng'eyo ni jok ma idol timoga gik moko ma iwacho ni idol mind is a devil mind. Koro iyudo ka wadhi manyogi kaka Mukuru kwa Njenga kuchocho, wakelo gi together. Umanyogi e ute? Wamanyogi e ute, nikech kingo kwa wuok wamanyogi e ute to gidewuog oko. Koro wamanyogi e ute, wa-enroll gi mondi e dreams, kose enroll gi to wakelo gi together, wanyiso gi a safe space ma wabiro ga meet kwa wache gigwa moko. Kanyi ni gima wacho dong ka, gima wacho kaloko. To sir ma kamagi Faiza nikech kata mana ng'ato kong'isa moran ma wang'a samoro rach. Kata mana ka ng'i aneno ka pod nyathi ma awacho ni rawera ma pod iketina. Koso nyalo wacho nano. Kata mana ka wan ong'iyo gi mar mondo mi adier Rose. Kata mana ka wan Faiza wan odhi wacho kata mana yudo rawera kaka ni koro Sharon koro ng'eni ka uno do puonji. Inyalo na nyiso matho. Koro ng'eni ambe ni an ga dream girl. Koro ng'eni dream girl kanyo gima gitimo ga most gi empower yi. Dream girl en ang'o? Dream girl. Dreams and an organization ma D akina wacho mini neno D and determined, R and resilient, E empowered, AIDS free and mentored. Koro the main thing gi empower girls mondo gibed gi right gi voice mar wuoyo. Kingi asani chono kanya luwe mbele ji kama lakini sani anya luwe manyisi ni my rach my bear. Kuro anya lu face janyuol manyisa na adoro enroll nyathini e program mae kama gimwatimo waduoko unwanted pregnancy chien kendo okwadwar ni infection mag HIV. Kase face janyuol to dhi yena kechoko dhi taro kecho ni bangi gik ma affect nyithindwa. Koro in kanya nyathi ok nya disclose ne gimoro to obo biro nyisa nikech wan age kode. Nyisa ni egin samoro isekale adwa ni konya kama kamae. Tunter kana mne gwenge mage na jojuol hinya ma bende nitiere gi nyithindo e alwora ma Nairobi. Dibedi bana kumi wacho na nitiere koso kata na kuonde mamoko kar dak mamoko. Okay, kumang'eyo sani ang'eni wan Mukuru kwa Njenga, ang'eyo ni wan Dandora, Kangemi. Magi mang'eyo sani. To ma yawuoyi bende upuonjo. Agombo winjo ni yawuoyi tu puonjo. Yawuoyi wapuonjo ga mana boken sate lakini wakelo ga wan ga gimiluongo ni MSP, male sexual partners. Koro nyiri gi wanyiso gi ni chema kama wan gi session mubi gi boyfriends to gibiro gi gibiro go to wapuonjo gi together. Uponjo gi akinya tigi kondom identify ka gi sexual active to gi kando kwa nyariwo nyathi ma ja 15 years gi ja 20 years. To ginyiso wadiera gi open up ma ginyisi gi mama kendo moro nyisi nyaka ni en janyuol ne ger makata ko temo discuss kode ni ene period to indo ka oluor edio discuss gi wuon gi lakini kikonyis min gi. Koro jonyuol inya be gero mang'eny imiyo nyathi luori mabe be mama nyathi dhi to yudo icho. Tanya kar mako mal kara neno malo kama nyithindo manyiri dwe ka dwe ng'eni bende waneno malo. Aparo ni mano ber kara ng'ama miyo ang'eni joma chuo bende nyaka riwre ngima mag nyithindo. To ka nyathi ma nyako ok nyaka nyiso menege do neno ka nitiere achiedh nade moro kumoro koso Rosi neno nade weche maket kod magi. Manta dier kochopo kama ni nyathini ma nyako dak keti piny blos kodi there is a problem. Yes. Nikech kinde ma kamago kaka miyo ka samoro ikia ni nyathini neno malo
to ka nyathi oseneno malo ok onyalo kata mana gamo ich. Aparo ni chopo kinde nikech wadak e piny ma bende kata mana sani neno malo ineno ka nyithindo kata mana mane school lower primary kata mana grade 4 grade 3 ingene del bendo pogore nitiere moko ma yudo periods ka gintiere secondary. Aparo ni jonyuol nek bendo bedo thuolo gi nyithiwa hinya nyithindo manyiri kanyakla kod nyithindo machuo bende kik wegi oko nikech nyithindo machuo bende nitiere gi achiedh nade mopogore ang'eno kinyi ma kawuono nek bedo wabedo gi jal mong'ere kaka Collins Ochieng noyudo weche mok nonyal geng'o omiyo kinyi ma kawuono nok onyal chopo e studio kikolo se nyithindo manyiri ahinya nyithindo machuo thuolo margi to ne kanyeros nyithindo machuo nen oruecha be mane wawacho ni ati onego wakel gi kamoro achiel nikech as much as nyiri safa chuo gi be safa a lot. Iyudo ka seche moko nyathini kende okwayo gimoro kowuok kuom janyuol ongego kata nyise ni aongego isetieko skul ne kaka ipangri kendi. Koro iyudo ka gidonjo e timbe moko ok ber. Kiny gichako kwalo gik ji ndara, kiny gichako yware gi njaga. Koro giba wasebet ka waparo ni ka wakelo gi kamoro achiel. Waonge nyalo maduong' ahinya lakini matin ma wan go ka wakelo gi kamoro achiel. Ng'ato nyiswa ni in ka ng'ato mi chance sani inyalo dwaro timo ang'o. Koro gimonyalo dwaro timo we look for means and then wane kaka wanyalo konyogi. Yes, ka ng'ato dwa doki school wan gi vocational school by the Safaricom nokonyowa sana nokelonwa masinde mek tueng'o lewni. Koro joma dwa doki school ng'ato dwa timo tailoring we give him or her a chance odhi to timo tailoring neno to tieko. To ng'ato nyalo penjo ni sis bros Rose uyudoro kanye bere Feza nosenyisowa Dream Girls kama giyudore. Wan Tasia stage. Wan gi office Tasia stage kanyo to wan karibu wadil gi jema kwa Ruben kwa Njenga, Pipeline, Taisia, Kayole. Nyaka Gidon. Manyiso ni thothne ung'iyo kata na maino uketo kuonde ma jiodak kata na kuonde ma jiodak mayuto ji ma ji mapenya nitiere sana mago ma joma in fact mago ma joma wadilgo joma ni piny go sana joma ni vulnerable. Yes. To ang'eni penjo biro bedo ka wuok mang'eny nikech kinde ka nyithindo manyiri ahinya komako iye momondo nena achiedh nade ma bende biro nikech ka koro segamo remo dhi kata mane sikul beda achiedh nade koro bende dok kata mane sikul bende beda achiedh nade nikech koro neno ka gima koro ji osewei osedhi mbele gi syllabus. Aparo no kinyi ma kawuono kik wawe nyithindo manyiri maket kod mano bende chien ka bende nyaka wajiwgi ni geno nitiere nikech wacho ni mako ich bende samoro ok en tuo donge nikech wang'e skunde mamoko ma bende nyithindo dhiye kata bende gen gi ich en mana na kwede ema ng'eni ng'eny akwede maket kod mage akini nyalo tiek nade kanyalo mna chako kod Faiza. Akwede makama ineno ka koro wawach ni nyako senyuoldo kodok e skul do ng'e nitie kaka odhi bedo discriminated maybe dhi nyise ni kobet gi nyako ni to nyakethe gik makichalo kamago but nakwayo ka government nyalo keto negi keta skund gi separate makoro wacho ni ka gisenyuol to gidhi soma gin pach ginene kamoro achiel anda ka yegi wacho nang'we ni ketne gi skund gi ma separate kechini mondo avoid delayed discrimination nang'we ni kik puonj mamoko go mar mondo mi oriwgi kanyakla dong wino koro gidhi filo kwa jini gi paro mopogore samoro paro nyalo bedo gi mopogore nikech bana neno ka Rose bende kino wiem awinj mana marino ineno ni neno ka okay moko ok dhi yedo ke primary ama moko ok dhi yedo ke secondary do nitie vocational training be koro ka ginya tinya ter gi nikech samoro mako ich to janyuol we ng'eny janyuol samoro ko nyathi ose disappoint ng'ini nitie gasira moro ma janyuol ga godo koro neno ni osebedo ng'ama duong' dong koro odhi digite care of herself koro samoro janyuol we wanyakawe waduoke vocational training odhi otim kata hairdressing obed kaka onya yudo pesa ne moro mondo obed independent kik koro chak mane gimo wacho ni nyakwi kose mako ich to onya dhi ofos mondo dhi okende kose kende kanyo moyude ka GBV chakoro kigoye nikech gionge tich ng'amo kende ni be onge tich koro gisandre koro ka inya duogi e skul osom kata suko kende mondo obed gi knowledge mondo an gi gima kelo na pesa manya survive gi nyathina ni tanya survive go and I take care of myself. Akeni Rose no kikino wi paro mar samoro chugo sikul mago mag samoro nyithindo banyiri mano konyore to samoro no we sikul koro nek bene gidoke kalwore ga kwede in paro mago mano mejole gi Rose ineno nade? An paro na kendo no program team kinyalo introduce gimiluongo ni sex education in school.
introduce story mar early pregnancies. Yani anything to do with sexual life. Mano kinya ingeni kipuonjo jogi gigi school kata ka ng'ato duogo kosenyuol koduogi school oko bineno pek mondo fit in nikech gini it's a lesson kaka English and lesson for 45 minutes. I think onego giket ni sexual reproduction also obed lesson like for 45 minutes mondo puonj gi onyis gini kata kiyudo ich oken giko mar ngima oken giko mar school inyalo dhi itiek gimitieko alafu duogo giwacho gani kuteleza sikuanguka en mokuongo rach mana kakoro ni in podi school tikelo mar adek mar ang'wen gi mar abich mokuongo kila ng'ato lwarga koro kinyalo kaginyalo introduce money school I think it can help a lot. Nikech bedo kora mna gi skunde mawacho ni mopogore beda nyalo ni samoro nyalo nyayo samoro ng'ato nyalo wacho ni an wa makara mna h kata bede na tin nikech ang'eni sikunde rita kumoro koso but kata kamano onego kata jopuonje be nini otimne gi sensitization yani opuonji gi mondo koro discrimination orum nikech nyalo niya japuonj donje class wacho ni nyako manya nyuol chaere koro ingeni mano kende osromo nyako ni ochako bedo gi depression lakini mane makelo ga gimo miluongo ni mental health koro nyako ni odhi bedo depressed sana. Aparo ni onego beni walose wach mar puonjo wach mar sex education puonj e sikul ahinya ni nyithiwa manyire kod nyithiwa mago mayawuoyi geno mara ni nitie skunde moko mabende chwalo puonj makama hakera mna kapod itime skunde mag primary skunde mag secondary kata mna mago mag tiegruok mago mamalo aparo ni beni ipuonjo to ber kichako puonj ka nyathi chon nikech wach kata mana ni rech kikunje kapod onumu ekaka madongo ko kotegno donge kaka entiere adon walos kotendo kod sex education e school kaka nego bedni ipuonje to kata mna kipuonje ngeni jopuonj bende wacho ni kopogre gi janyuol nyithindo bende kawo seche mang'eny gi jopuonje e sikunde mopogore dibed ni mago bende kini sikunde bende lemo Faiza gi Ruth gi Rose sikunde bende lemo mar ng'iyo kata mna ni to sex education ipuonjo koso kata mna unu wuon bende udhi e sikunde nikech ang'eni nyithindo mang'eny kapo nono okuyudo gi alwora kuonde ma gidaki thothne bende gintiere skul wuok tich nyaka chieng' tich abich. Kaka dawacho kane an dream girl neno ka dreams ne gin ga gi target gi koro ne gibire school to nyiri magi enroll cha ema gidhi puonjo to giweyo moko ka koro ngeni kipuonjo half tiweyo half to ngini mano onge gimitimo koro mane gima dreams timo sana gibiro gikawo nyiri mana gi enroll cha ema gipuonjo kasto moko ka giweyo to gi include nyaka boys koro but ka gibedo ka hiyo sex education okita kani saa par nyithindo dhie games cha gidhie classes mag life skill I think mano wanya konyo kabisa. To wacho ramna sex education ni bendo riwango Rose nikech kiwacho di sex education mano tinga ng'o nyithindo mayawuoyi gi manyire gi nek bedi puonjo gi ang'o e sex education kata mna ka gibedo introduced e syllabus mano mapachoka. Sex education will include kaka venye wanabelea you see kaka lokrok mag del mabiro donge lokrok bek del yawuoyi gi nyire nikech kila ngato dende lokre kochopo certain nani fora moro to nyithindo go nyisa ni ati gigolo ga nyiri oko to gigolo yowuoyi oko to gidong gi nyiri nango akia I think that is wrong nikech ijni biro ga nikech nyathi migolo ga oko ni kwa hivyo apani onego ketgi kamoro achiel mondo puonjgi nitie higa moro kochopo dendi bo chako temre ama to as much as gin kanyo another thing monego puonj kwa syllabus no en ni onyisgi ni nitie different types make family planning onyisgi ni nitie different types of condom yani anything to do with it let us call black ma family planning nini nego beni ichako puonje kata mani school yes nikech nyathini ingeni gero timo experiment nyathini duowo ka idwa dhi timo experiment kiny ko dhi timo experiment mana kaka iwacho no remo mokuongo to ero ich osemako ich matin to ero ng'ato osemako nyach nikech no neno kamoro kata no nenio internet moro koro dwa dhi temo to in kaka japuonj ne ngamo look up to you poki puonje so I feel kaka nyalo bet piny bugi puonj jogi
Buginyis gini it is like this and like this. Tokitimo my boy mabo results. There is consequences for everything. I think mano bokonyo. Tainya nyakara kata mana komo nyuol ka bende wangi kata mana ni kata ka condoms ma bende Pfizer ni wacho ni sani koro nengo na hin. Mana na chiel kuom yore ma komo nyuol adier makata ko puonj kata mana nyithindo sikul. Nikichopo ka kuma kaka janyuol nyathini ngeni nyeni nyathi ma samoro ma jaratiro ini pomona ka koro nyathi chako mana banore osachako banore mos ber kana nyathi ma wuoyi nyathi ma nyako nikech donwa neno nyithindo mantiere kind higni 15 nyaka 24 bende thoth gi mineno ka gamu kute mago magayake omiyo puonj makama en puonj makare nyakwara mgajwang mar mondo mi wachwale e sikunde keni janyuol bende siero kit puonj maket kod mano koka mana ngeni ote isebedo kioro waso manena moko kuom ote adek mabedo sibedo ka donjo ka mar mondo mwinje ni joneno to wachango ote ni yore lai mago te machoka rede ka uchiele no nyakoro mgajwang mbui mar Facebook gi YouTube bende wana chel ka chiele no ote osedonjo kanyo iwacho ni in Liliana akwayo ni wawachura dier pek mar piny gi jomohera njao gi koso ritruok ema kelo medruok mar atamalo mag iye ma ohiyo mag kute mag ayaki bende tije onge ne youth pesra boyunga iwacho ni nogol kanye to mago mag janjao cha omiye odhi nyiewo godo chiemo gi gik mamoko odgi kaluore gi chan wacho ni janjao ma samoro kisekela chede na dai na nyathi pesa momiye kar miyo odhi pesa no nyiewo godo raboyunga to komiye wacho ni kaluore gi chan wabiro bedo kwa lose ouma kiwuok mara iwacho ni Sharon parani kondo masane wanyiewo mana 50 bob nen 50 bob sane en siling 100 awuoro aya wane anna ote machielo Elizabeth Oluoka wacho ni Sharon gima bro konyowa en empowerment aparo ni brosis magugo en empowerment onego wayud ji e community manyalo empower rawere kochakre jo higni 10 kadhi mbele migepe mamoko timo mana mag nyiri kende koro sirkal onego jiw gini obed mar all access to Rosni wacho adier ni ntiere moko kuom skunde ma bende puonjo mana nyithindo ma nyiri ma yawuoyi to gigolo oko aparo ni kinde osechopo mar mondo mi puonj yawuoyi gi nyiri kanyakla ote machielo ma ibene biro bedo ka somo koso wewa make gi kanyo nikech ang'eni ote nyalo bedo mang'eny waduoko nena mosedonjo nitiere pek mar ngima ma bende iseyo gigamo kute mag ayaki kanyakla koda bedo gi iye ma ohiyo wasewinjo kata mana sigana kata mana TV mar Ramogi wasewinjo sigana mamoko winjo ni sex for water sex for akende ang'owa gigi osebedo mang'eny unu nyalo bedo nung'e gi mang'eny kaluwore ni un muntiere e mta e gweng' ka bende ung'iyo chal mar wach makama wachake gi pek mar ngima ang'eni sani pek mar ngima bende ni malo dibeni pek mar ngima bende manyalo miyo nyiwa yawuotwa obmak kata mana kute mag ayaki ogam kata mana remo momondo mana Pfizer kinyalo mana nyisa nikech ang'eni bende iseloso gi rowere mathoth ka pek mar ngima kanyo ido ka nyiri mang'eny kata janyuol masani ok nyal afford bech pad kaka ng'iyo sani pad boidho koino ka nyako kong'iyo ni min gi provide ne chiemo samo min gi ne gi 50 bob no kende to dhi kwa ene lalo ko pad ido ka gidhi jowuoyi ka jo mosto jo like mondo nyonegi jo pikipiki mondo ka ja pikipiki osemiye 50 bob to dhi onyone pad odhi expect now ndo odhi expect mondo nid kode kosendo kode kanyo modhi de ich ma ka ichuok kata tuo wuok koro in ka pek mar ngima be koro kaka sirikal miyo ji kondom no ni okonya keto pads be oketo pads kamora ma display gi kamora mora manyako ka onno ka ne period odhi okwanyo mokoro ni odhi thago janyuol ni adwaro pad chiemo cham bende onge pek mar ngima no inyowa sana akene Rose diwa chengo kutende kod okang' makamano pek mar ngima pek mar ngima to ni malo mano gima kila ng'ato ng'eyo koro wan kaka Sisbro ne wasewacho ni at least wanyalo manyo kaka waloso pads make reusable pads makoro wakonyo go nyiwagi ing'eni ng'ato adier kaka Pfizer wacho janyuol nyako bo penjre ni abo kwayo janyuol pesa mar pad kose chiemo monego acham kwa hivyo kanyo to sirikal onego ng'i sana kaka wawuotho ga ichoche mek kanjo kata kami kidwa donjo kamoro ti yudo ni gin gi dispenser mar pads gin gi dispenser mar condom why don't the government make it a point mondo gibedie nyaka ni ka ni town to rebo yuda takia anyalo dhi kamoro ta akonyra gi
pad mo kanyeo. To unu wuon kaka duonde makidone ratiro mag oganda kendo magi bende gin dwaro mabende osechwalo negi. Yes, wasechwalo negi. I think from January wasebet ka watimo conferences of the same thing. So I hope ni implementation kore modo. Yes. Aya, nyakoro mgajwang wote mageneno mang'eny aneno kodong mana dakika manok kende mar mondo mi orom sario mar okinyi. To kiyienwa mana kuom ng'uno ni mar mondo mi wakaw yo matin, waduogi mathoth e okang' mar ariyo mabende koro waduogo teko chenro makamaendi kik dhi mabor. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayo ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rachero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Koro mgajwang dakika na chiel tok sario mar okinyi machiegni e okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi gombaka. Ahinya puonj mabende pod wamedo chwalo ne nyithiwa manyiri gi yawuoyi kindegi mabende nengo mar ngima tek. Samoro jomoko nyalo bedo ka wuondogi mar mondo mi omigi iye ma ohiu kaluwore gi okenge mopogore opogore. Bende wantiere ka gi kwan neno kanyo ka moheo rowere 7,000 e kind higni 15 nyaka 24. Nonro mabende notime chak mar higani kod piny owacho yango ni ntiere kod kute magayaki. Odoro mar mondo mi walosi ne jogo eko mabende samoro no kier
ma omako iye ma ohiu, samoro bende nagi kier, magigamo kata mana kute magayaki. Bende ber ka bende wariwogi e twak makama okinyi makawuono nikech iwacho ni onge moselala. Pod wanyalo ritore mar mondo mi warit kata bende oganda mamoko mar mondo mi wageng' landruok maket kod magi. Yedhe bende tinde nitiere wanyalo mana muonyo ma bende wabed makare ahinya ne jogo eko ma bende osegamo kute magayaki. Mar mondo mi wageng' landruok mag kute magayaki kind rowere bende ber kwa lose. Bende hie ma ohiu ber kwa lose ne nyithiwa manyiri. Yawuoyi bende ber kwa loso kodu okinyi makawuono. Kwa kamano hasema ne moko kuom ote ma bende nitiere kaka poka winjo paro mano mar Faiza gi Rose ma bende nitiere godi studio. Nitiere paro kanyo mar Owang' Martha. Iwacho ni apoyo Dream Girl kuom tich magitiyo mar puonjo nyithiwa manyiri kaka ginyalo ritore. Ote machielo en mar Daudi Okinyi. Iwacho ni I'm delighted gi tich mutimo. HIV tragedy iwacho ni onego miki fua mbele kaka chien kocha. Ote machielo Selfie Ongade. Iwacho ni Sharon ong'awo nyithiwa masani ok de opuonj. Pod giparo ni ayaki yiero jomomako. Keni en adier koso oyo nyithiwa manyiri bende gi mantiere godo e studio biro bedo kanyisowa. Jackie Nyarmudi asomo temo gi kanyo Sharon nikech rowere ok nyal abstain. Ochak advocate for safe sex tiyo gi raboyunga e yo makare. Kar puonjo gi dangers mag muonyo ipil ka ng'ama chamo njugu. A lot is to be discussed here. Ibichak inuo chenro makama. Tena adier, magi ni chenro mabende bini mapuonjo nyikwa Ramogi kinde ka kinde. Nikech wantiere gi nyithindo minyuolo, wantiere gi nyithindo mokadonjo adolescent gi mamoko. Nitiere janina marwa ma bende wacho ni nyithiwa makata tindi puonji tok winji. Ben adier, Faiza? Mano en adier. King'iyo nyithindo ipuonje kik idhi cham gicha. To ang' idhi yudo kwacho ni gimot kwera ni kacham ni wabile ane. Koro samoro watimo gania kisepuonjo nyathini no koko winji. Puonje tiyo gi condom. Most of them ukia tiyo gi condom. To mano gima watimo ga sana sana e safe space ka wan gi jo 15 years to 24 years. Puonje tiyo gi condom maber. Ma kodhi tiyogo okonya bust moyud tuo mogeng'o cha kata gich mogeng'o cha. Kendo yudo ni sani kendo nyako nyisi maber ni area yud tuo lakini kika yud ich. Sani ging'eyo mane magiwacho. Area yud tuo okinyi ni kama malaria. Mbona nyisi kamano. Lakini ich ng'ata dhi ng'eni itimo gicha. Koro gwacho ni yud tuo mok bineno than ich. Koro wanyiso gi giti gi condom kendo ntiere yath momiyo gi miluongo ni PrEP. PrEP en pre-exposure prophylaxis en ogeng'o tuoche ogeng'o kute mag. To magi dong' ichiwo e osiptal? Ichiwo gi osiptal. Koro nyaka watim negi referral. Nyedo ni nyako biro iro nyise ni en sexual active en gi partners adek ok odwa wegi, achiel miye pesa, achiel timone kama kama, moro timone kama kama. Koro nyaka ikaw en tiji mondo irifa e osiptal, odhi omiye PrEP in a safe way, momuony kidhi timo refilling bitere, ime sure no muonyo gini, ipuonja ako nego beno muonye, kamano. To bende nek beni wapuonjo bende kada mna rowera, hinya ma bende ntiere, nikech rawera tena jalni ma bende poko chopo hige 35 donge, koro buo higni 35. Bende nek beni wapuonjo gi piny masani bende oselony. Nikech ka wane dhi riwore gi ng'ato, maonge kada mna raboyunga, weche gin ariyo. En ich kata tuo. To tuo ok en mana yaki kende, wantiere kod tuoche mopogore mago mag STIs, ma bende ng'eny, ma bende nyalo kelo ne ng'ato midhiero mopogore. Rose, kilose gi nyithiwa manyiri gi yawuoyi? Nyithindo manyiri, ng'ato gima nyalo nyiso gi ni ng'ato kik wuondi. Kwanza ng'ama nyisi ni ati abo mi pesa mahama kidhi koda maonge condom. Ring. Naki parri? Ring, parri diriyo. Onge gima ber mabiro ga nono. Kata en gi pesa maromo nade? Kata en gi pesa nang'o ok odwa. Nang'o ok odwa. En gi reason. Nikech ong'e ni gimoro achiel, en gi tuo to odwa timang'o? Odwa miyi. Koro nyithindo manyiri, nyithindo mane alafu penjri gimoro achiel. Kata machuo. Nikech nyiri moko bende wuondo chuo. Kiko wuondre. Exactly, mana diet. Masa moro ng'e ni en go nikech tuo tang'ino ok makech. Lakini tuo bende nitie. Tuo nitie. Emomiyo nadwa penjo ni onego be wapenjre ni nang'o nyathini ok dwa ringo dhi osiptal kawo PrEP kende. Obiro kuoma kata odhi ka Dream Girl. Nikech joma ni osiptal gi be ok gin receptive. Ineno. Ibo dhi kuome mondo ipenj inyise na dwaro kata PrEP nikech nyoro notimre hama gi hama. But kako odwoki gayany, onyisi ni she's not receptive. Koro oneno ni afadhali aring kuom ng'ato kata
ka onge ng'ama danyis alingo mondo kiny after 2 months 3 months wachako neno ni nyako ting'o ich. Koro another thing be onego anyis osuptandewa, ka nyathi obiro iri, bed ng'ama chal ng'ama janyuol, kete mos, los kode, onyisi gima thage mondo ine kaka inyalo konye. Gimoro mar ariyo, yes, wan gi nyithiwa mawuoyi be irepo gi gaseche moko i community kata gi nyiri gi donge. Koro ananyalo nyisou ni kineno ni environment ma intie is not safe, you have every right mondo iwuogi. Okochuno ni nyaki bed kanyo, okochuno ni nyaki wuoth gi ng'ane kineno ka giteri marach, weri korgi. Nyithiwa manyiri, ng'ato kik wuondi. Mago koro mapoko wuondi, to samoro ma ose wuondi nikech bende wang'eni nitie kata mana nyithiwa kwaloso kata mana kotenre kod kute mag ayaki. Bende ng'eni nitiere nyithiwa mamoko ma bende inyuolo kod kute mag ayaki. Nitiere moko kata mana mantiere i Kenya ma samoro en ogamne, obed nyathi manyako kata mana nyathi mawuoyi, samoro nyawadgi machielo odhi to oriwore gi ng'ato oko mar era. Kesto kelo ne ing'eni ji bende yuda ayaki mopogore kopogore kata mana gi yie ma ohiu ma bende pok walosi. Koro ne kata mana nyithiwa manyiri, nyithiwa machuo, ahinya rowere ma bende nitiere kod kute mag ayaki. Aparo ni ber mar mondo walos kodgi. Geno nitiere, yedhe nitiere tinde. Donge Faiza, paro mane minyalo miyo gi okiny ma kawuono? Adwa mana nyisogi ni kido tuo ok en end of life kata ok en end of the world. Nitie joma osedak gi tuoche go more than 30 years. Koro gimbe gitem matek, kik gimi jomoko. Nitie joma yudo ga gi ich wang' mowacho ni adwa sambaza gini achulo kuoro. Koro gimbe kik gitem ni gichulo kuoro ne jomoko, joma innocent. Ka giseyudo to gibeda beda kendo moso sani ka ng'iyo tineno ni jok manigi tuo bok ding'e ni en go, but gimuonyo yath e chemist. Koro samoro kidhi nene odhi e chemist to muonyo yadhe to kode onge godo. Nyathi manyako biro lime ode nyisa ndong ino ka ode safe haung kata yath moro amora lakini omuonye chemist. Koro nyithindo manyiri bende obed motang' kech sani ok inya ng'eyo ng'ama nigi tuo kata ng'ama onge gi tuo. Ka in e relationship date, beduru faithful. Kik idhi omne nyawadu tuo kech ikiani samoro in boyfriend na idhi omo tuo kamoro ambe imiya go amba chaka sambaza ne side chick na cha. Koro obed motang' kamana ka tuo no bende paro ni jok mantiere relationship chako era gi ng'ato ber mar mondo midhu pimro to ng'eni chung' maru en mano monde. Ing'eni status mara en kama to mari en kama. Kapok wachako kata mana weche hera. Kapok kwanza awacho ni nyithindo manyiri kata nyithindo majuwe kidwa date ng'ato tiyude kawe itere visitini dhi kore visiti upimru kode kama ka daktari neno awinjo ga nitie yedhe magimuonyo kasto ni ok dhi show ni nini. Chak 3 months kik idhi nind kode sechego rich nyaka 3 months chak itere visiti. Tinde dong kata mana ot nitiere minyalo nyiewe ot tipimo kosa magot gi tourist. Magot ng'ato nyawuondi ya magot ano ka nini gi sana. Ok yie kodgi. Kwanza mipimo gi dhokni. Nite moro mipimo gi dhok. Iluongi nang'o chayawa. Hii self kit ya kujipimo kamae. Irudho dhogi. Mano pima yake. No nitiere makende. Lakini Rose diwacho nang'o ne nyithiwa manyiri samoro ma yawuoyi ma samoro nitiere kod kute mag ayaki moko kok tenre kod dwaro magi kata mok otenore kod dwaro margi. Nikech ang'eni nyithiwa moko puonji samoro nyalo ga both nitiere to kose iwacho ni maji akisha mwagika ya zeleki donge. Koro nitie kaka nyalo puonjo gi bende mar mondo mi giritre gin bende kik gi spread nikech ang'eni nitiere kata mana types kata mana mag kute mopogore mondo kik idhi nire gi ng'at kinde machielo mantiere gi kute mopogore gi mintiere godo mar mondo mi ibede gi achiedh nade mamoko. Gima nyalo nyiso gi ni ok en giko mar ngima. There is still life, there is still hope. Koneno ni adier kama intie okonyal sustain kabisa owinjo ka gima nikech ong'e ni en go koro tame kako tim. Ntie groups monyalo join magin gi mondo ne ni gini ok thage kende ntie jomoko be magi nyalo riurego to giloso. Koro anyalo nyiso gi ni gimed madho yath gimed odag gi ngima ka ngima en kawaida. Kiko ketre koro nikech an kora tuo achorora kando kata okatim gik monego bed dhano moko timo. Otima gik moko kama kawaida en dhano kaka kila ng'ato. En mana ni en noyude
to onge kaka dwa tim. Adani wa TikTok makamato tok mabende wadwaro mar mondo mwachek godo group mabende pok walose en nyithindo ma osegamo remo to kosegamo remo mana kaka pile kisegamo remo kisachako dhi e clinic nyaka ng'ini ngima mar miyo chal nade pono ne nitiere koda kute mag ayaki nitie kaka ichako mi yedhe aparo ni group no bende walos godo ne nyithiwa manyiri ma samoro osegamo kute mag ayaki to pod gi pek kaka ginyalo ritore gin giwegi kanyakla kod jonyuol nyithindo ma samoro both makamo osetimre osebedo gi ich mano momondo kata mana kotin samoro osebedo kod kute mag ayaki jonyuol makamagi bende nyaka walos godo mar mondo mi nyithindo kik bed gi paro mombachni donge kwatieko Rose wachak kodi Faiza wachak kodi haya Rose wachak kodi paro minyalo chiwo ne janyuol gi nyithindo maket kod magi kod kata na jok modak e alwora mag nyithindo gi nikech wan responsible chuo gi nyiri emomiyo nigi gitete more koro achak kodi chiw ne gi paro makende gi wachni mogik kwatieko. Okay, gima nyalo nyiso jonyuol especially ma oyudre environment ni nyathini ema nigo to oyudo nyaka ich. Nyithindo kier, no kier. Temi mak lwete kaminyalo puonje kata jomodak go around puonjgi. Awinjo nitie ndalo moko mane wawacho ni ati ka ng'ato niga yaki to ok unyal kata chiemo kode sana achiel. Koro puonj ji ni these things happened. Ng'ato no kier oyudo gimoyudo lakini ngima nyaka dhi mbele. Janyuol kikine koro ni nyathini onge hopes. Nitie joma ni noyudo tuo ni katindo sani gin joma dongo sana e pinywa kae. Kwa hivyo it is never the end of the road for everyone. For parents, for the community, if we can hold hands, we can make a difference. Ero kama na inya ote malewa inya paro ni mogik Faiza kwatiko. An gima nyiso jonyuol ni ka nyathini osegamo remo muyudo ni en gi tuo kaw nyathini kaka mari kata maonge tuo maonge tuo tere clinic kaka kachiel tere clinic to kapo ni en gi tuo to make sure ni chieng' monyuol to nyuol e hospital mondo mi ogeng' nyaka nyathi mabiro cha kik bed gi tuo kech kinyuol dala nitiere ga consequences mag dala kinyuol ka in gi tuo no koro make sure no nyuol e hospital idite gi nyathine no then ko odwa dok school duoke school mano ok en mwisho mar piny ka poni omako ich poni ka dok school dong gi nyathi odog school jonyuol bed ru friend gi nyithindwa kech kaka imedo wuoyo kode kaka embe omedo dongo to magi jonyuol te miyo gi wuoro wakaw nyithindwa kendo waket kendo ka gweno keto ga nyithinde kamacha wakaw nyithindwa kendo waumgi kamano wabendo kwa puonjogi mondo ging'e gima en. Eruru kamano Faiza chieng' kanyakla kod Roso Kera to kodhi yo makare geno mara ni janyuol nyithindo kata mana rowere mananeno wa kintiere gi iti kintiere gi wang'i ineno chenro makama koko mano an mogik manyalo mana weyo godo nyithiwa maya wuoi manyire beduru jok mawinjo wach janyuol ko nyise ni marach werigo kike chak nono ni nang'o momiyo aparo ni kwatimo kamano to biro bedo kwa kedo gi iye momondo kanyakla koda kedo kod kute magayaki mabende landre koko manya korom ga jwang dakika na 15 tok saa 2 mar okinyi gi kanya bende makelo wa giko mar twak kama kawuono chenti chabinye korom ga jwang nyaka walore juma ge style bendo wera jawa kuzo unu wera yara to mane Faiza tumego kanungo kata mora dongo swaga eni omepiny makawuono antiere kagi okoth jarapogi mabedo sechopo ajawa to the world don't kaka wanya koronga jongo aka yo matini nyawada Joyce Duor biro gi chenro mar ng'ejo thumbewa kik dhi mabor. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Tuak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vike wuok tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu magi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje ote kaingene kathothi koro mugajuang omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like them want the best for me. Alfi Wodinyakachi. Jemo engineer Wudalego. Bechona manyoma haeda. Ekariterawa. Bechona manyoma haeda. Ekadage giwendo. You wouldn't wash him kama watch a Diego. Yangoma wokedala. Kota dio me. Yangoma wokedala. Kota dio me. Mama na negos. Yokikona. Engineer Alphonse. Baba na negos. Yokikona. Uranyara maru yoro nyango sega unge. Uranyara maru yoro mako sega unge. Nyajora yoro sega unge.
Black Albino Emotional Zikilangi Peter Mulenge Wood Machakos Changoma Kaosimu Otagojo ne wendo Otakaosimu Nonena gojo ne wendo Simunena goyo nyate jomo Simunena goyo nyate jomo Simonwa loso dakwa Monwa rito erawa Meseje nena uro nyate jomo Sejenena uro nyate jomo Mijuka muduremu Olokore gazeti neno some pimangema Olokore gazeti neno some pimangema Siri manwa wacho neno some pimangema Ikikumbarwa wacho neno nge pimangema Jemo udikindu imoso na keno weno Siri ya wawili mambi Manoko siri mama Siri ya wawili Don Ogelo Emotional Team on Agri Public. Mapenzi ya watatu mama. Mapenzi ya watatu mama. Mapenzi ya watatu mama. Mapenzi ya watatu mano asimio. Ni ara nena mi gadieri. Nena mi chunya duto. Ini nena chiwo kichunya. Gini nana mi gadieli, aunge me bade. Gini nana mi gichunya, mama. Jacheno donjera, amorosa. Jachego donjera, gine na mama. Josemo donjera, gine na mama. Gino ne chunya mama. Gino ne chunya mama. Daddy Commander Emotional Engineer Kuku Kunyakachi Nigi mamo na nendo kaduka paro Nigi mama ya kwe kaduka paro Nigi mamo na jemo kaduka paro Belinda Auma Okesh Nigi mamo na nendo kaduka paro Nigi mamo na jemo kaduka paro Kame anya jato namba moja Kiwinyo kume anya namba moja Kame kepe nyenga namba moja Kiwinyo kume kuoda namba moja Sekandolo moke namba moja Sekandolo moke namba moja Kame kepe nyenga namba moja Camilo se pumai namba moja Ingi kama keto nyinga emedwaro Ugweno governor Ingi kama doka penya emedwaro Muso na leiko kujukini Ingi kama keto nyinga emegom Ingi kama doka penya emedwaro Ingi kama maya kue emedwaro Ingi kama mona nendo emedwaro Teddy Samora Emotional Plateau Gudmbeta Johnson Ogal Udkuyubi Lilian Rosana Emotional Selfie Natinyaka Yayodongo ne parango Sami Salad Jangaroya Imageno ne parango The Hidden Weapon Kutujepe mawato godo emano meringo Emotional Mavujango Kutujepe mabayo godo emano meringo Kutujepe malora ewendo emano meringo Kutupaha managoyo emano meringo Kututichu matiyo ewendo emano meringo Kutajawa magoyo pila emano meringo Kutajawa magoyo lera emano meringo Timageno nena eriga Kukumu Victor Pinyore Timageno nena eriga Ustin Sismat Yanyorango nena eriga Mukalo Akwa ego nyapolo nyapena Edwin Dollar
Ibenda gonyi thuolo mama. Akwaye gonya thuolo nyathina. Nangema gonyi thuolo mama. Kirwa ber jasigu. Ukinyo bunyale kiyodo moro nagada. Kiyodo moro nagada. Kirwa ber jasigu mama. Esther Nyala Nyachief. Kirwa ber jasigu kodi. Oskama gige udairo nyan. Kirwa ber jasigu mama. Nyako Ramogi jong mana kaka ineno chieng' tich abich ka chieng' tich abich en chuny banjo mane Ramogi TV kae achiel kachiel e chenro mar ng'e jothumbe. Okinyi ma kawuono mana kaka iseneno antiere kae kod jaohangla mano Okoth Jarapogi. Machiegni ahinya Okoth Jarapogi e chenro mar ng'e jothumbe. Wachiw nade okinyi ma kawuono? Achiw maber. Wer mokwongo ma iwero no en mar gonya thuolo. Akia ni ng'ama ne kwayo mar mondo mi ogonyi thuolo. Ng'ato notweyi kose? Thumo ka wer ni awero ne an kenda. En gima maybe timore nyaka e life mamari. Yeah. Koro mano ponono notimore kanye gimo miyo koro ni wachacha ni we kora bed pinya awera wer ni mar gonya thuolo. Okay. Noko timore na. Maybe osetimore ne ji mang'eny. Keche thoth thumbe mawero okawer thum ni mondo an mapuonjra kenda apuonjo piny mangima. En gima maybe notimore ne ng'ato, timore ne ng'ato. Yeah. Kena neno kama fans gima thoth donje e chenro kinyi ma kawuono. Collins Oyemo wacho ni ohero Okoth Jarapogi ma sani entiere mane wang' jowi. Ong'isa ka ni ponono odwano oket tenge mesa, oket tenge kombe mar mondo mi odong gi papa omiele yo makare. Okoth Jarapogi ponono ng'ato neni okang' mokwongo. To thothne kaka jothum untiere koda nyinge mopogore opogore ma ang'eni Okoth Jarapogi to nyingi mar thum. Nyingi hie to mani nyalo ng'isowa nondi iwuok kanye tija kanye. Okay, nyinga iluongo ni John Rasin Okoth. Aja Migori County. Awendo. Yeah. Ma tiene ni Jarapogi. Jarapogi. Egi mumio ni wacho ni koro Rapogi e center mwango machiegni mainga wendo. Koro kanya tiyo ni aja wendo. Mimi atiyo gi Jarapogi. Do Okoth en nyinga. Yeah. Atokoro ni chako wer karang'o? Tumna chako 2010. 2010 nyaka sani nyalo ng'iso ni kaka Okoth Jarapogi segolo wende kaka dima inyalo wacho ni an kaka Okoth Jarapogi asegolo wende achiel ariyo adek makamagi. Thumbe ma asegolo kata an ok anyal kwano gi ng'eny. Do ang'e gi volume ni an gi volume makama. An gi volume abiriyo. Volume abiriyo. Yeah. To nyaka sani mana kaka isenyisa ni kata wer mar gonya thuolo ni ino kiwer ni wero ni ini wuon. Iwer mar mondo mi okel ne ng'ama chielo puonj. E kinde ma indiko wende ma iwero in mindiko gi kaka Okoth Jarapogi kose ponono nitiere ng'ato mandiko ni wende gi to in kalone ni nitiere kod duol mamit to idhi e studio ka ti record kose timo nang'o? Thum ane ma compose to thum ane ma wero. Koro en mana ni sama koro wadwa timo practice an gi team matiyo godo. Kiwacho ni gi team mitiyo godo po ne nyalo ng'iso ni en team mar ji adi tutiye yo machalo. Team matiyo godo an gi team mar ji abich. Yeah. Ji abich. Ji abich go timo ang'o ma koro kaka pado mar gonya thuolo ni mochop kuma koro inyalo tuge kata Ramogi TV kae kata inyalo tuge kumoro amora. Ji abich kila ng'ato sama ong'e ni sama wasebedo piny ka sekelo idea kila ng'ato ang' ne kila idea mare. But gima wawen one thing. Yeah. Koro kila ng'ato golo pache. Kuka wandiko thum. Jono magwa mathoth bendo yuora achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma bende aneno kuoro achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Ote okanga som mathoth. Ang'eni ote thoth. Kata kamano okanga som gite. Okoth Jarapogi is one of the most talented Luo musician we currently have. Thumbs up. Mano Joseph Ayieko oneno waka intiere Facebook kacha. Greg Thompson bene wacho ni Vincent Ndiege wuod Helen Nyosingo mano wuod Nerwa Nerwa sei ong'isa ka ni tell him that teach matek ema kelo mwandu. I like him so much. Ote machielo mabenda neno ka nyalo somo kae Glenn Sounds Technicians wacho ni boyno biro ma serious mos na Okoth Jarapogi Sunday nyisnago ni oradi
ongisi kanyo ni urad sanda kenu bro rado kanye fine breeze dagore tikona kanye kata kamano mani bro lero nwa ekinde mwatie ko twako kinyi makawuono ka bende Benson Chachiroti bende wacho ni I'm locked Mr. Singo en go wi chunya nyaka sani nyalo wacho ni ekinde ma indiko wendegi kata wacho ni gin ji abich kata bedo ni ok indik gi in in ok indik gi kendi ponono mijingo iyudo kanye mar kata golo wer mar Singo en gowi mani golo no go nyathulo ka chiel kod pado mopogore misegolo e volume 7 mintiere godo nyaka sani ipenja mijingo lakini gima itimo kila kitu kitimo yani igonyori thuolo mar timo gino kata gonyruok thuolo nyiso nango ijiamini gi gimida timo koro sama mai tich matiyo anonge tich matiyo mpogore gi thum koro nyaka chiw thuolo makende mar timo gima dwaro matini ni thum emichamo 24/7 yonge tich mora thum tich matiyo makichiw gokinyi to en mana to nyaka sani nyalo wacho ni chakre higa mar 2010 mani chako wer nyaka sani higa mar 2023 thum osetereyo machalo nade thum chudo kosok chudi ponono ang'eni gimora mora mantiere kod ber wacha kod ber mare iseneno ber mane e sekta ni mar thum aseneno berne mang'eny ma katonga chak na wacho sani inyalo mana ngeko no matindo maponono dongo miseneno koloko ngimani kalore ni mae gimichamo okay thum adonje kapok agero kata mana simba agero simba dongi chako gi dala agero simba sani an gi dala na no kane dala ngato adake dala na dala kendo adake dala na Nairobi mana nikech ang'owa to koro maga gik ma wakwongo wang'iyo ga kwanza kapod oking'iyo kata rwakruok kakirwakori an tich matiyo en tich thum temo miyo mago te an godo nitiere wendi moro ka miwero mar kiti mora inyalo mana ngiso ni wer makamae kata pado makama ekinde mapok ne kata nindike yo machalo nade kata ng'oma ne obiro ni ekinde mane ndiko mano kit ang'eni kiti mora to thothne nyalo bedo ni nitiere nyadendi moro mane kite omori wacho ni gol ne pado koseno bedo nang sama nandiko wer mar kiti mora inyalo kawo nyako idhigo dala itero ne jonyuol dala koro ibo yudo kaka korwako osiepe kata dala mana kata town ka idak kode kaka en gi friends gi keche ngato kaka jathum en ngat ma rawelo joge na biro maybe kama dake mang'eny kuonde marome gi ji samoro an gi nyako ni koro kaka odil go osiepe na kata chuny ma en go en gi chuny mar rwako wenda kata osiepe ga man go sama na kawe atere dala kaka norwako mamawa kata kaka ne ubiev ka donjo kod dala emano mora kiwacho ni sama ni kawe itere dala janeno amoro kae be nanno ka penja ni be semako bad ng'ato ko sema ni tero dala no ema ni wacho ni mako bad aya chak no agiala acapella mar kiti mora no kapoka director marwa abobo keto nwago kawuono udwa ni awere iwere mana matin ngeke mana matin kae to moro no bro yudo mbele nyathi gi karo na gocho simba wuonya dago na gocho kawuone songo toto mama yangima nya jodongo na eri tema dwaro na eri
makonyango Agwati Collins Mosona Rema Zigilangi Mosona Jemo Ujo Kindu Kaberenge waromo gobore nyapiyo moko kasomo Ne waromo gobore nyapiyo moko kasomo Neno mea yera manyalo Laka poda kido Neno mea lavo manyalo Tika kapoda ti Wasingore ge nyapiyo moko niritoyaga Tone wasingore ge nyapiyo moko niritoyabanyo Wasingore ge nyapiyo moko niritoyaga Tone wasingore ge nyapiyo moko niritoyabanyo Wasingore ge oro maki niritoyangoma Dotipenda kama Yakini kona kama Dotikona kama Dandere kunya gasi Dulokona kama Owera kunya dago Dotikona kama Amolo bondesa amolo pa Kigombo dago koda papi Yetera pacho Kigombo dago koda papi Yetera pacho Kigombo bedo koda Inyesa nyor Kigombo dago koda bobo Inyesa nyor Nena kao endo nema Akao endo natero Nena kao endo nema John Ken Daktari Udose Akao endo natero dalawa Monone mama Ateri ne mama Nyatigi Joni manyako Teri ne mama Ateri Mosiedana Nyatigo deko manyako Teri Mosiedana Mwalimu Uduseme Ateri ne baba Pato Udukubura Kido minyi sodala ema mora Kido minyi sodala ema mora Nikagirwa kuwenda ema mora Kido minyi sodala ema mora Nikagirwa kuwelo ema mora Kido minyi so mama ema mora Uduseme Niluri michiwo pacho ema mora Niluri minyi so pacho ema mora Kido minyi so dala ema mora Nangima kakinyono ema mora Kakipuro lera ema mora Nikakidoyo naga ema mora Kennedy wa Mego Nikakitugo koda ema mora Nikakitugo koda ema mora Nangima nyajo moko na heri Yapema nuaro na heri Nangima na Tuti nyajo moko na luongi Yapema nuaro na luongi Nangima nyajo moko na heri Yapema nuaro na heri Prophet Comedy Ausi Nangima na winjeru ondane Yapema geno yurodo yebe Amiero lera ni mingi marwa Amiero lera ni mingi Kukumu Victor Pinyori Amiero lera ni mingi Alfi Unyakachi Amiero lera ni mingi marwa Amiero lera ni mingi marwa Ninga amiero wendo ni mingi Keno wino emotional black albino Mombasa na mtundu Samori winjo nade kichiemo kendi kaonge Iwinjo nade kichiemo kendi Samori winjo nade kinindo kendi kaonge Dan Ongai Uduseme Iwinjo nade kinindo kendi Nyatini winjo nade kaonge bati Ukinyo Nyakambare Daktari Manya Iwotho nade kaonge buti ya beri Yangimi wotho nade kaonge buti rambanyana Jodi wotho nade kinindo kendi kaonge Yangimi winjo nade kichiemo kendi kaonge Iwinjo nade kiwotho kendi Ugweno gavana
Iwinjo nade kinindo kendi. Iwinjo nade kinindo kendi. Iwinjo nade kinindo kendi. Imanyayo mogo esanda. Asega niyo gimada tini echunya. Yangi matega ramu gimada tini moromo gira. Yangi matega niyo gimada tini kubola serikal budaya. Atega niyo gimada tini echunya. Yangi matega ramu gimada tini. Makata teri bayo MbakaOromo gira. Makata teri bayo MbakaOromo. Makata nyune gari MbakaOromo. Makata nyune gari MbakaOromo. Makata nyune gari MbakaOromo. Makata tere bayo MbakaOromo. Nyati mageno na eri Kaberi na luongi. Nyati manwaro mama. Ogonyo gudinya era, ogonyo lo. Enge majajo moko na eri, beri. Jende ke mfalme, ni wachige marjandi mama. Nizage mero haro mama, ustin sisman. Yetaka kedo haro mama. Yetaka kedo haro mama. Niwachiki machandi mama. Niwachiki machandi mama. Uko uniseme wachiki machandi mama. Ninyeza kakedo haro mama. Baraburi sori be imosho na mwalimu. Izage machandi. Wachiki machandi mama. Yanyando wachiki machandi mama. Jagbin pesa. Ninyezaka kedo aromana. Abodi konyangu uda sembo. Imosho na samio galo budu bondo. Nyanti madwaro noriti. Beno kwa kulogo. Awudi kamaga. Engineer Joja Dem. Mijoka. Mosie babu weno. Silas Woodgod Gondo. Imosho na Millicento Majarudi. Diana Achar Gardens. Imosho na Evanya Ugondo. Nyakora Ramogi Juang donge mit maratari. Anno ka joma thoth neno kinyi makawuono. Ka bende gineno chenro achiel kachiel. Okoth Rapogi. Yes. Okoth Jarapogi. Adwa ni pimnwa sigana mari. Wacho ni chako wer e higa mar 2010. Wang'eni kinde mathoth ka ng'ato chako gimoro to ponono ok onyal bedo mayot. Sigana mari nobedo yo machalo nade. Ponono nitiere ng'at manomako badi e kinde mani chako wer michopo kuma intiere nyaka sani. Kose nobedo nang'o? Okay, sigana mara kachako pimo gisani. Maybe wanyalo tieko nyaka saa 7. Inyalo mana wacho mawiye mapiyo piyo. Mawiye mapiyo piyo kaka nachako thum. Okay, an kachako thum. Nachako thum no kadhi thum ni maybe ni ne option mananyalo gima nanyalo timo. Ni an gi tich manatiyo. Nen tich mane? Natiyo Kapa Oil Refinery. Pardon, nitiyo ka? Kapa Oil Refinery, Nairobi. Yeah. Mano 207. Manatiye Kapa. Yeah. Koro kane atiyo Nairobi, koro chieng' moro nadhi dala. Kadhi dala, to naeroga disco sana, kunde mimiale disco. Yani clubs mag disco. Koro kana dhi Migori, to kamane miele manigoye disco ki kamane goye angla. Ne en club achiel, though ikwongi donje club
ikuongo idonje bako kidhi e club kama imiele disco. Koro kanyo emane an nadhi mielo disco, nokadhi nadhi e bar. Koro nobedo nang'o? Koro ka adonjo tadhi ng'ado disco tayudo ka pod ji ne pok obiro mang'eny. Koro pacha moro kaka neno kaka Ohangla gore ka koro ing'eni ma to koigo live band. Nochuna mondo mi aduog abudh ka matin kapod angojo ji kang'o biro mang'eny tadog ang'oa e disco. Ema nabedo ka the way kaka ne joka timo gicha kech Ohangla migo live adier kama jok mane goye ka be ne goye live maber kabisa. Koro kana neno the way kaka ne jogi go gini nabudho kae ma ok adog kata e disco. From kawuono awuok kanyo nakwayo bwana moro namba ng'ama ne goyo Ohangla ka. Akawo namba aduogo e tich Nairobi. Kech mano noyudo ka ne leave. Kaduogo koro wabedo ka wawuoyo ga gi bwana cha. Koro kanye ma ok inyal wacho kata ni werni ne en kata gino mane en talanta mari mane gombo ni donya poya koseno bedo nango. Talanta to nonyalo bedo talanta nikech namielo ga nini e school. Traditional. Koro toka koro nusechako tudri gi jogo ka nisefwenyo ni koro Ohangla ne midwaro koro emano mi iweyo tich koro idonje e thum full time. Ere ng'ama koro nomake badi ka iwacho ni nitiere kod volume 7 e kinde kata mani golo volume ni mokwongo. Kana adok kachako go Ohangla kwanza kama nadhi mana dok no kachaka puonjora thum nachaka kanyo kura manyo kama nyalo puonjora thum nikech nadhi ayudo kachaka ji ng'eny ma kaka nyalo goyo bedo ka ang'ama japuonjre ne gineno ka tek. Koro nochuna mondo mi kanyo adoga manyo kumigoyo Ohangla machielo. Nadhi amanyo band moro iluongo ni Super Kulundeng. Ndalono ne obes Sori. Nadhi Sori mondo mi adhi apuonjra thum kono. Kana adonjo kacha an bende adonjo katimo ranga mong'eyo lakini gima nang'eyo to ne onge. Adonja ka achako ng'ego ajawano. Yani mane magima naneno ka. Mane ne rembi. Iwacho ni ajawa nitiere remo en juogi. Mane ni remo. Koro ka abedo ka kasto gima be nodogo meda moral kabisa ni jajawa na yudo ka onge ka. Koro gicha ane mana goye kenda tagoye kamano nyaka piny ru. Koro nomiyo adhi ang'eye piyo nikech ane mang nagoye makati goye marach ine mitimore nade ane mantie. Nagoye kamano mang'eyo gajawa. An gima nadwaro nang'e goyo gimoro. Kana neno ka ng'eyo go gino achaka chikora gimachielo nadhi e drum set. Kamane kaka ipuonjra mane kaka puonjora thum e bandno ma bandno Super Kulundeng ae kaseng'eyo nyaka wer. To koro ang'o momiyo ni wuok e bandno mar Super Kulundeng to ang'o momiyo koro ni kawo okang' mar mondo mi ichung' kendi kako Koth Jarapogi pogore gi banda mar Super Kulundeng? Super Kulundeng nae nikech ne rules mane bwana cha ni godo koro goda naneno ka koro ane makora tiyo matek pesa to onge. Mano miyo atimora nade adar. Anno ka joote magwa joneno magwa pod ichwalo ote mathoth ahinya ka Awiti Jarodi wacho ni ng'isa ka en acham miel mit maratari kata kama natema onyisa ka ni fwane Okoth an Awiti Jarodi keep up the good job. Kaito wacho ni ugona uru chien kiyany kata kamano wer mar chien kiyany wabro bedo kwa goyo kinde mabiro mbele. Johnson Ogal bende wacho ni watching from Syokimau Mosna Okoth osiepa wan gi Kolo wuod Ugenya. Ote to thoth ahinya mak mana ni okanyala somo ote duto ma bende uchwalo kinyi makawuono. Adona agom penji nin kaka Okoth nyaka sani bende nitiere jathum mora minyalo gombo mar mondo mi idonj gode riwruok ulos kata kolabo moro mar mondo mi wer makamano to en ng'a? Mano adwaro lakini koro jathum madwaro ok adwar ja Ohangla. Adwani an bende maybe achikrae Wakamba, achikrae Mugithi, achikra kendo kate Bongo. Nikech ang'o? Mondo mi amed thum omed bedo malo. Ng'eni ka go thum pod amede gi jaluo adwa. Mano pod okayawo. Okiyaro badi makare. Koro adwaro maybe obed ja Mugithi. Ja Mugithi nyiso ni gin iluongo nang'o?
Kikuyu. Yeah. Wakamba kata kabila moko bongo. Yeah. Koro mano bro miyo amedo bedo gi fan base maber. Lakini jo Angla to mano pod anana kanyo. Ina jo Angla pod okidwa kolabo kodgi. Challenges mage miseneno kata chiedh nade miseneno e sector ni mar wero ohangla ahinya to ipacho ka. Isewacho ni thum chudo isetimo achiel ariyo adek moko mathoth minyalo wacho kochakore higa mar 2010 nyaka sani. To ang'e ni gimoro amora mantiere kod ber rachne bende nyaka bede. Nyalo bedo kaka mage. Challenge to ng'eny. Yeah, challenge bedo kuom kata thumbe mawagolo. Challenge bedo kata kuonde mawatiye. Samore dhi tich. Promoter okawi, okoyudo pesa necha. Chuno ni sechego nyaki bed gi stress. Nikech samoro ng'ato no migi 50,000 to dhi ong'ado 10,000 e gate. To teri dala. Nyiso ni mano kaka idwa wuok dala kucha miduog Nairobi. Giji mano bing'e ni mano mana challenge. Yeah. Koro challenges wasebedo mang'eny to pod waneno gi nyaka sani. En mana ni gima itimo okibed gi ol. Yeah. Ang'eno kadwa nalos mang'eny ahinya. Nitiere wer mare migolo mar pim gi mari. Pim gi mari no inyalo ng'isowa mana matin e wiye kapok wawinje. Wadhi mana mapiyo piyo. Thuolo marwa bende dhi karumo. Pim gi mari nawero inyalo bedo gi nyako masiepni kata girlfriend. Tiyudo ka girlfriend ni ne ng'ama dogo bedo kode kata samuse weru kata kapok weru en mana samoro siepni ma wuothogo kata mutiyogo kamoro achiel. Maybe samoro weche manyako ni wacha chien ne kama wuoke nitie weche ma samoro ibro wach kuomi kaka wan joma jothum. Yudo ka ndalo machon jothum ne en joma nocha sana. Makata ka tinde ground lokore chon to nitiere kaka ne oketi jothum. Yudo ka ng'ato weche ma nyako nyalo wacho toki. Gin weche ma kiwinje to ok inyal nyalo bedo ni hinyo chunyi. To in gi wer mar chien kiyany bende joma thoth ochwalo request margi kata kamano ponono ok wanyal go odiochieng' ma kawuono. Nichaka gi wendi mar Singo en Gowi kit pim gi mari gi Singo en Gowi wer mane ma angi gomb tieko godo. Ginyalo tieko gimoro amora nikech gin meka giteta ahero gite. Maling' wacho ni intiere kod mega launch mano dwe mar 12 mano ma higa ni kuod loro higa. Inyalo mana ng'isowa ewi mega launch kata ang'o matedore jikon makodi wacho mane ka higa rumo tema koro agolo ne jopiny ka ji kalo higa pono ji nyalo kalo go higa to bro bedo kanye. Thumbe an gi thumbe 9 madwa golo ne jopiny dichiel. Kech gi ng'eny mamoko be koro wiwa wilgo. Koro wadwa ni wagol gi mondo wachak wadong gi nafas mar loso moko. Launching wan go tarik 2 Desemba e Gesa East Villa Nairobi Umoja. Yeah. Koro jothumbe man go kanyo wan gi jothumbe 5 do podoka ok oyiena mondo mi akwane. Yeah. Gin jothumbe 5 ma wadhi timo go launching. Koro launching en tarik 2 dwe mar 12. Then nini an gi kwayo moro kata kapok wadhi mabor. Nitiere kaka YouTube nane jogi olalgo. Dho ng'ama nokawe to kang'eyo to en gima nolalgo aonge kode. Mang'acha no delete thuma mora mane YouTube e channel mara. To noyudo ka an gi subscribers mang'eny sana over 100. Koro sani ng'eni koro nachako manyien pod iyudo ka nini nachani piny sana. Koro daher mana jowinjo na kata fans mago koth Jarapogi. Gimed subscribe. Inyalo mana ng'isowa yore kuminyalo yudi obede YouTube na ng'eni ni YouTube ine Okoth Jarapogi official. Ng'isate. YouTube Okoth Jarapogi official, Facebook Okoth Jarapogi official. Twitter kamano, TikTok Okoth Jarapogi official. Yeah. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kuonde minyalo yude Okoth Instagram pia Instagram bende nitiere. Kuminyalo yude Okoth Jarapogi odiochieng' ma kawuono. Kuonde mage mithoro goche kata kama kanye migoche e giko dirani weekend ng'ato seng'isi ni ero warad kama lakini adwa ni nyisgi kendi. Okay, anagocho kamora mora e Kenya mzima do sani to kaluwore gi program sani an pod an gi program ma Nairobi. Kaka nyoro ne an Chivas launch every Thursdays an ga Chivas launch Kayole Junction. Kichopo Kayole Junction ipenja ng'ato ni Chivas ni kanye. En club mong'ere sana.
Aya, kawuono Friday, kawuono wan ilongo ni Las Vegas, New Las Vegas. Saika stage. Kawuono Friday. Kuro kuma jawa de mielore. Yeah. Oteni mogik ne jogo mantiere sekta mar wer e pacho kae, obedo jende matindo, obed kata jogo ma sponono osegoyo kag malach e sekta mar wer, obedo wero ajawa kata wero wende mamoko ka watieko. Otena mogik da ginene ma amedo jiwo mana jothumbewa ni gimoro amora en mana kinda. Kikine ka ng'ato koro dhi maber, chak neno ne nyiego, maybe ni ng'ane kawuono ni malo. Ng'ama ni malo no be kiny ne dok piny, ng'at man piny no be kiny ne timre nade, ne dhi malo. Koro gimoro amora en mana kinda. Gitich matek, giluor gimoro, ing'e ni chakruok lieko en luor mokwongo donge. Koro respect, waluor fans, waluor osiepewa, ng'ata mosebedo kata omiyi mana siling, kata obiro ng'ado mana gate, ing'e ni ng'ano kata ok omiyi pesa to ng'ado gate. Mano ng'ano konyi. Iro kama na mana kaka iwinjo nyakora Ramogi Ajwang, beda gi kinda. Kapo nono ni chako bed gi kinda, bed gi luori, biro dhi mabor. Dong watieko kod werno mar Singo in Gowi ka watieko kinyi makawuono. Madwa ni pado mabende wabro bedo ka wadongo do kinyi makawuono. Ka bende Tom Nduku bende wacho ni music sound best. Wacho ni I'm fully entertained. Iro kama na kuom kete e Ramogi TV. Dong watieko kod werno mar Singo in Gowi. Inyalo mana chako gi akapela matin. Kawarito mondo Bobo ketnwa godo kacha. Mar Singo in Gowi. Singo in Gowi. Ochaka mondi. Aya an ketnwa ga keta mar mondo mi owere ka wadhiga. Samis salad winya gongo. Ndundo ora pogi nyantinge karona ndango ne maiwenda sechoromo ale ikoko uju kindu wela winya dago nyantinge karona ndango ne maiwenda sechoromo na wela linge solo kawona padie wendo manyanti mageno ipondogera patu udiseme salimia nyaraje ndo linge solo kawona padie wendo manyanti mageno ipondogera na mama silimia jodamu nyanti na ero mwingu nyiri mbasa na mama ekeno wino Mombasa na chumbi jemo udikindu silimia ramarane na ero mwingu nyiri mama ipondogera mageno jabe emasika landoga engineer Obala wurinya take iluoro mane me anyathi mageno mama emoka opacha mama oh era mane me anyathi mageno mama emasika landoga eva nyarkocha imosona Philip yabero negore anyathi mora konyonoga Mora konyono kutimora kuoto koda Obala director wujo kindu karachwenyo Jack bin pesa janyando Silimone utweti nyathine mora konyono Mora korwa korinda kutimora korwa korinda Ajumaka was in Selfin nyanya cash Nikoda paro jiene kanewa rumo Koda paro era kanewa rumo Koda paro chiena kanewa roho Jakinya ugenya Figanie manomora mama Nitwechi nie manomora kodio Kakiboje manomora mama Nirwako roke manomora kodio Figanie manomora mama Daktari Manyako Rema Nyanyakachi Yabere nana erita luro wacho mama Silime nana erita luro Jinia Silime nana erita luro wacho ni Nana erita luro wacho mama Yabere nana
italuru wachuni Ochuno wona ngoma nena choko chirkali chwo Ochuno wora pogi nena choko chirkali chwo Ochuno wonya dago nena choko chirkali chwo Jairo ujika soja wona ngoma nena kwayo era mama Jaberu nene kuna no ero jangoma Nyatini nene kuna no ero jangoma Jaberu nene kuna no ero jangoma Didoti nene kuna no ero jangoma mama Sebi Cox Nyara sego kanyala Yodongo betu pinye yantini sengo na era Basuna mama The chief has some chief. The chief don't go bed on your penny sing on air. Passing a mama. Pati Patroba wouldn't better. Aye, Jordan Yarabandu. When no bed opinion, your penny sing on air. Passing a mama. Yolamo don't go bed on your penny sing on air. Passing a mama. Ugola senior would funyola would abandu. Yola mu bete pinye nyantene rwako na pete masina yura Yola mu bete pinye nyantene rwako na pete mama Emijuka ururemu moso na timchoka republic Siepe bedo pinye nyantene rwako na pete mama Ukono aero jangoma Sali Margizak Tiempo vedo pinye nyantene wako na pete Nyate mamanyo Anizingo eningo winge na eri mwingu nyiri mam Indo yuru mundi mama Ikivu udarata Anizingo eningo winge na eri mwingu nyiri mama Wepondo gera Anizingo eningo winge na eri mwingu Ekukomu wejo kindu pinyore Polika podi japuonji Yaberinge na eri nyantima gino mama Yura wepondo gera Nyakima ngoma keto mumilo Kopa jipuma Dotia ngoma koso mumilo Kopa jipuma Koto mame mano chwanya kudi mama Ken muganya kwar Peres Kuso babe mano chwanya kudi Kuso siepe mano semi koda mama Kuso nyuala mano pogi koda Kuso mame mano sema kudi Kuso babe mano sema kudi Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta.
Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always missing you. Tuak gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend wuktich tichario tichadek tichang'wen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sa pagario warom. Miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine Jones mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome Mom and Away Aroji Bed and Breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the Entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, sang'wen otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka Ticha Beach, saboro odiochieng' nyaka sa par odhiambo. Mane Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mogeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje oteka ingene no kathoth nyakora mogajuang omorahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental.
Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like they want the best for me. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Hey. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwaye ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa.
walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kinde oduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tie. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro kwa jonam gerech en duoko rech manise ng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Kwa masonko basi unga ni gani, nyambie ni gani, unga ni gani, kama sio raha premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium.
Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Mushina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa niko kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nyakoro mgajuang dakika ni 27 tok sadek marokinyi kamoro moro mintiere warwakini machiegni ma en chenro mar mbaka oromo. Tacho ni warwakini machiegni nikech an ka gi nyawadwa Joyce Oduor. Wuok tich karamna chieng' tich abich pile ka pile chakre sadek nyaka saa 5 mar onyango. Wajabago twak gi rowere ka bende wajabedo gi thor weche mopogoro miyo kinyi makawuono mana kaka pile chieng' tich abich. Wan ka giro were thor wach wadhi bedo kwa loso kotere kod weche mag hera chutho to mag mbui. Joyce iwacho kanyo makare nya Sharon twak en maro were okinyi makawuono nyakora mugia jwag kamoro moro ma intiere sani wang'eyo ni piny olonya nyaka sani wanyalo wacho ni wantiere e digital world. Weche kitimo titimo e yor mbui. Nitiere jogo ma loso hera e mbui kacha to kata kamano hera makamago chopo kanye gintiere kod rach gintiere kod ber. Mane twak mabende wadwa goyo kinyi makawuono kod rowere mabende osedonjo e studio kayo kinyi makawuono. In bende inyalo bedo kodwa e achiel e twak marwa kichwalonwa ote mari paro moramora ma intiere godo kotudore kod hera e mbui. Wasewinjo gik mopogore matimore. Iwacho ni hera en gima mit ahinya. Hera en gino manyalo miyo jomoko loko dak. Wan kaka joma nyiri kinde mang'eny waloko dak. To bende thoth ji bende oseyudo karamna hera e mbui ma bende gintiere gi keny gin gi nyithindo ma bende gidak donge. Kata in kumora mora mineno nyakora mugia jwang inyalo pimonwa sigana mari ponono ni romo e yor mbui e yor lony manyasani kose mari no bedo nade. Ichwalonwa ote penjo mora kokale namba mar 33600. Facebook kacha kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter kata X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kawune wangiso gi TikTok nyaka Instagram. TikTok bende ibiro yuda @Joyce Oduor _ Instagram bende antiere Joyce Oduor _ aparo ne mbui duto te mabende aparo ne anyalo bedo na ng'iyo samoro mosekadha duto te yuda @Sharon Ong'ao. Koro okinyi makawuono wantiere ka gi nyiri adek gi yawuoyi adek duto te mabende gin rawerni adar mar mondo mi kawuono watimo gender balance kabisa. Kora kena chak gi kor ka kora nikech aneno ka koro balance bodo timore yo makod. Kora chak gi kor ka kora wantiere ka gi Jojo Regan. Dong nyis ne kora mgajwangi pakre matin. Jojo Regan en ng'a tiwukan. Amoso nikwara mo yajwa nyo ya reuru kako sewacho ni lunga ni Jojo Regan Ochieng an wuod Suba modak Migori asetelo ne nyithindo e mbalariany mano mar Nairobi ka kendo ajalony koro nasomo gik madhi gi uchumi yoro uchumi gi statistics koro an jalony e weche uchumi kod siasa erouru kamano machiegni nyaka to bedo ni jalony e weche mag uchumi kod siasa mano kawuono waketo tenge wawacho weche hera kabisa kamano kopogre gi Regan nyakoro mgajwang bende antiere ka gi Triza Odero papin mare oyaoreuru nyikoro mgajwang nyinga en Triza Odero anyar kochia to asomo gige journalism. Currently awacho ni an freelancer. To mor mar chopo ka mondo watwa kanyakla machiegni.
Wycliffe Papmari. Papmari. Amosa nyakora Mogajwang yaore. Anyinga Wycliffe Akaka. Anja Homa Bay, Rangwe Sub County. Sani e boma kae tasomo. Atimo mechanical engineering. Beago siasa school kanyo. Kisani madwa weche hera. Weche hera tek to pek. Tomate. Piny makawuono siasa en mana mag hera. Jess kinyiso welo mintiere godo. Bada korka koni bende ntiere kod welo adek. Kendo wachak kod Vida machiegni. Erokamano oyawre nyikwara Mogajwang, niluonga ni Vida Atieno, nyanya kach Kadianga, nyar God Mesa. Ajapuonjre e school mar Multimedia University, asomo weche mag journalism. Erokamano. Machiegni ahinya kopogore kod Vida wantiere kod Michael. Michael machiegni inyalo pakrinwa imbi ngiswa ni yakani. Oyawre nyikwara Mogajwang duto, nyinga iluonga ni Michael Onduto, aja Kisumo, aja Kano, Moroni. Amor kuom biro kawuono, an japuonjre e mbalariany ma weche tiegruok mag lwedo e Kenya, mong'ere ni Technical University of Kenya. Kono atimo weche mag survey, to kawuono wadwaro weche mag era. Nyaka wawache weche mag era nikech ka onge era dikoro waonge. Iwacho makare ahinya to en adier, Dog Sharon. Mana adier. Machiegni anyiko papen mari. Erokamano ahinya. An iluonga ni Anyiko Kibira. Anya Seme Kombewa kendo amor biro kae odiochieng' makawuono. Kang'iyo gik matimo e Nairobi kae, aloso lewni mano e yore mag fashion kendo arwako ji mabed ma jobeyo sana. Asto kendo an aloso ne ji, apango ne ji weche mag loso pesa mondo gikan pesa manyalo konyo gi bang'e kata kitemo ng'iyo ni higni 10 mabiro idwa ni dag nang'o. Kawuono to weche hera imokelo wakae nikech hera mit sana. Machiegni ahinya. Wacho ni hera mit, mana kar dhogi kanyo. Ang'o maketo hera bedo mamit? Hera mit ke iyudo ng'ama uwinjrugo maber. Oko chuno ni uyudru kanye kata mbui tinde ji romo maber ma ji oherre madag ndalo mang'eny ahinya. Iwacho kanyo makare ahinya, mulo kanyo ni okochuno ni uromo kanye. Tekne ni uwinjoru e yo makare, to kusewinjoru, wacho ni bende ji ariyo ok nyal donjo osiep ma ok ni ubedo piny, uwinjoru makare. Eka unyalo wuotho kumoro achiel. Wacho ni ji ariyo ok wuoth kumoro achiel koko winjore. Akeni wachak kod side moro ni wachak kodi. Ina weche mag hera kachiel kod mbui. Iwacho ni oko yango, okonego beni yango ni uromo kanye. Iparo ni ji mar mondo mi odonje hera gi no dhi mbele yo makare. Ber ka ji romo yo machalo nade. Kisani kaka wadak. Okiwacho ni nyaka ji rom kaka waromo ni kaka kabukono kinena taneni. Inyalo romo mbui mana tadier. En mani mbui kanyo kata ka mbui kanyo weche tek. Ngato nyoro ni picha mi par ni mato malaika mo e polo. To kapo ni romo gi ngato, yae ngani buogi, ngani chachi makoro to bende ber ka ji be romo mbui kanyo nikech sani nya bedo Kenya kae to ngami ero beni loka. Mano be omiyo gigi bedo mayom kata nyiwa dhi oko, jowa be dhi oko ni e wachera ni. To koro an be gimanya wacho ni en kisani kaka rowerni winjo be ni wakao kaka piny lokore kama. Wakete chunywa ni gini nyalo lokore. Ok chuno ni nyaka neni tin bi nena manya bedo mabor. En mani koro winjruok. Winjo bedo waloso kanyo bedo maber. Wacho kanyo ngato nyalo buogi. Ng'eni kinde machon nitiere ga blind date. Tinde wantiere koda ong'we yamo minyalo timo video call gi mamoko. Filters mana kaka iwacho bende samoro ok nyal deso ko nyalo bedo kama in real life. To kata ne mbui kacha ibeda opposite. Koso vida ini neno wacho makamano nade. Inyalo bedo opposite. Inyalo bedo kichwadori filters omera. Kata wan watiyo gi filters every now and then. Kitiyo gi sana nitiere moro miluongo ni Snapchat. Luoki magata in king'iyo ka ng'ato bang'e obiro tango ni picha no iwacho ni ma okan but mano in. Koro ineno kioro ne jal moro wodo nagi moro picha no. Ng'eni dhi more idhi ilo chunye lakini koromo kodi kaka ni wacho e ground. Mano kini pogori kata ining'e maber ni mai tok kaka chalo. Dibeni kamane kaka iwuondo kata mna chuoko ka koro kaka koro nyidendni. Nyidendi ng'eni wuondo chuoko kae nikech for example awach ni aoro ni picha no. Ng'eni koro adhi
bas achaka paro moro ntiere bende apps mag editing iluongo nango body features koro ngeni samora twisto amedo ineno koro ngeni ka oro ne wuodo nagi to dhi wacho ni bas my may not my madwaro Regan ka kelie twak okinyi makaoni winjo kae kaka video loso ni kalore koda mbui matinde wantiere godo mopogore ngato kiromo godo iwacho ni e ground gik moko pogore kiromo gi ngata achiel kachiel Sharon tiyudo ka atokara picho pogore kose mangato machielo kata inyalo penjore ni kose manyamin gi kose bende entiere gi samoro segane ni setimo kama to nyalo bedo ni jipondo e mbui e kinde magidwa kata chako hera opando kite kata kako chale mbui kacha kapok oyangore ne ngato hado wacho ni hera oko yiero jiromo mopogore nitie joma noromo e diete nitie joma noromo ka dhi e wuoth nitie joma noromo ka ni e skul nitie joma noromo ka ni e biashara mauso nitie ng'ama ne wuotho kaka wan e studio ni tim kwanyo mana ng'ato moro koro gima owacho ne filters sama idwa dhi uso idwaro pesa to in gi chiaye idwa dhi tero chiro nyaka check moro maber manyalo mako wach koro gik machalo filters medruok dusruok gine timo mondo mi omak wuoyi omak oywa wuoyi wang' wuoyi to en mana wuoyi karam na nyiri kende koso ya wuoyi bende tinde ntiere apps go yae kata ya wuoyi bende tinde nitie nikech wayudo ni mano bende nyaka in bende nikech enhancement karam na body features ma vida na wacho go kamano sani kikono ng'ata dieri pap nyalo bayi koro nyaka ichaki ko nyaka ing'awe kumoro kukumiru mbele kanyo wacho ni papiete bende en wacho misira dier mana ka apenji papogajore and iwacho ni social media miyo opportunity mar looking great okinya bedo e ground and at the same time social media bichal koro aparo ni gima wa display ma ji neno cha should be good ma attract ngato koro modo wacho ni kuja tuta explain kati wacho ni gino nego biga ni jomoko wacho Sharon ni kati obede iwacho kod dongere ni beauty lies in the hands of the beholder kati wacho ni ina beauty benitiere tango mio jingio mana hera ma oko ni Michael ango mio jingio mana ma oko ni to ma iye ok ngi jingio mana ma oko matende ni ngato koketo picha ne e mbui kacha odwa mana ni sura ne mapono no wuog ka jaber ahinya odor ni kit kaka dende owuogi opogre matin ingeni era biro gisem nyaki iwuogi wadu ilom mie wach manyalo lombe to mondo mi lomb wadu tiende nitiere gimo mako wani kuom ng'ato koro mondo mi abed gi dwaro mar mondo mi ang'inya dendi moro nitiere gik ma ambe ndang'iyo ni to keche ok anyalo beda ni mora maradogo e pap adwaro nitiere gik moko manie dende ma ambe samora wacho ni adwaro nyako ma dende rabuor kama adwaro nyako ma bende mbui tinde ji duto robuoche ji duto robuoche lakini mane gima emomiyo features giketo mondo mi at least joma nyidendi ma samoro gionge features go oyud feature gi mondo mi ousre kech nyaki usre dipo kidiwo to mondo mi iti gi features gi nyaki ensure ni nyaki ineni in bende itiyo kod gi titero gi pa mama indie makoro miyo ni gimirado go de mbui gi gimirado go de ground opogore matin mana kar dhogi kanyo Michael indi hera miyude mbui koso mana miromo gi ngato karam na kaka wan e studio kama ngato lombo wang'ite chak kode mana kamano anto okda era mar mbui to okda wach ni okaere nikech samora asetiyo kode to experience masayudo ni inyalo romo mar mbui ok ongiso ni kusechaka era mar mbui ni to urado era mar mbui ok rach lakini gimutimo bang' era mar mbui no be features minene mbui ka kurado kode e pap makoro untiere kode be gin the same to ka be gichalre koro kiyudo ka gichalre to inyalo dhi mbele kanyo endi to kiyudo kopogore ma to ngiso ni ngeni era gima lich and trust to kana yani ng'eruok kabisa chande trust mawueni ka noko trust picha manoro ni chama ngiso ni kata embe ok ojiamini ni en be maendi koro nyalo miyo imbi igolo interest mari
keche samoro gima ne dwaro onge godo kirado kode. Ilero kanyo makare ahinya. Sharon, bing'e ni e kinde mane wadongo kata ka nadhi dala kacha to dawa nego na mbaka ni wan kinde machona e kinde ma kata ng'ato ni dwa donjo osiep gi ng'ato to bing'e ni weche mag mbui ne onge, weche mag simu ne onge. Ng'ato ne singo ni warome tie yien cha kar sa 11 odhiambo to besabe ne onge makori pimo gi wi kango chopo sa 11 idhi seche moko ng'ama singo no ok ochopo kanyo to koro wacho lewni morwako. Ere kaka mbui oseloko weche mag hera anyiko ka Keliet wako kinyi makawuono. Ere kaka mbui oseloko weche mag donjo kata osiep gi sani? Mbui osekonyo e weche mag hera sana sani nikech koro sani okinyal uwinjru sa to uwinjru kama udhirome. Koro okobedo matek ni ang' bed ni kata inyalo goya sim ni ang' waromo sama kama be intie. Koro mbui okonyo e weche mag communication makoro yot loso hera ok kaka chon makoro ang' nirit ng'ato ero seche moko ore kata ombo di umbo ompi to seche go ini chung irito ma ang' ni dog ka okiromo gi jaberni. Mana kama ningenya kwa lose nikech benda ngeni nitiere relationships kata mna weche mag hera mabende ji oserome mbui mabende date kanyo mabende gichuo nyaka sani gintiere kata mne Kenya to nyaka wangi kata mna challenges achiedh nade mabende hera e mbui bende kelo gi risk factors nikech Joyce bende kata mna weche manyien waseneno nyiri kata mna yawuoyi madhi romo kata mna gi johera magi ng'at ma kata pokoromo godo chutho to ni joka koro nonege kata mna ang'o motimore chutho te kinde gi mabende wantiere mbalariany ng'eni thotu nowacho ni untiere mbalariany kata mnuse kadha mbalariany donge ni wacho ni ne mbalariany vida gisa ni intiere mbalariany cases makamagi bende winjo kata mne sikul cases makamano ng'eny sana ineno ka opogore gi ndalo machon mane pok technology obedo ni romo gi ng'ato wawach ni kowuok kuom osiepne kata jonyuol gi ong'eyo jonyuol gi koro ng'eni ma ng'ama ing'eyo timbene lakini e mbui kae kiseneno ka picha ng'ato mori dend ng'ato mori iwinjo to SMS kata cha bo wacho ni weche momori ing'eni in koro iluongo na fall in love gi gik ma the outside impression lakini kia kite maiye ng'at ka ng'ati wacho gani dhano jakwadh chunye ng'at ka ng'ato ng'eyo gima ene modware chunye samoro ini paro ne yudo kar yudo moyudi koro cases makamano ng'eny ga yudo ni nyako owuok Friday hostel ondisore odhi romo gi ja kamoro kuma bor ma pok no airomo godo to uyudo ka koro samoro koduogi samoro bende najisiwa weche machal kamano samoro ochopo kata chato ng'ata cha kwalo gige ne te koro gonu simu ni orna urumia monda idh gari aduog e school weche makamago nitiere lero kanyo makare nyato mano bende manyalo kelo e penjo machielo atriza ka ng'ato ponono iwacho kanyo Sharon nitiere jathum moro manowero ni nochako mano gi double tap Instagram te mang'eny ni ji double tap kineno picha makare ng'ato koketo kanyo selfie ti double tap nochako mana kamano to bu chope okang' ma koro dhi romo onego bedni ka ng'ato pok oromo gi ng'ato ng'ama iromo go de mbui kacha konono onego bedni timo kata investigation kata ing'iyo ang'o mondi kapok idhi romo gi ng'ani achiel kachiel mar mondo mi kik oket ngimani kata in iwuon kik iket ngimani kama rach. Erokamano aparo ni kaka youth oningo wabed gi mokwongo bede at least gi a friend minyalo nyiso ni and aromo gi ng'at makama kamae and we are planning a meetup to meetup ni plan eno gibede ka obedo kanye koro ing'eni sama in kamano at least nitiere ng'amo ng'eyo ni idhi kama kamae to mar ariyo nyaka ibed ni in iwuon no in as much as iromo gi ng'ato pok inene but nitiere iwacho ni background information minyalo dwaro kuom ng'ato ing'eni at least samoro yes onyalo bedo ni okonyisi adieri lakini ki in ng'ama sensitive tibro fwenyo ni nitiere gima kama nitie moro mabet opando nitie ma tinde rimbiriambo nitiere kotita koka ok nyalo ng'e madiera gi ma muka diera mano to is true to koro i analyze tu nitiere ma inyalo feel to nitiere ma ok nyal winjore but
at least ng'e gimoro 1 2 3 about ng'ato kapok iwuok. Yes. To bende yot adiera ng'eyo kalure ne mbui kacha ng'ato nyalo kata wuondi. To bing'eni kata kuonde ma ji rome mbui gi watiyo kata kod ranyisi kinde mang'eny iluongi ni profile. Iyo nyalo yudo kanyo kata ka ng'ato riambo. Oriambo kata ni ponono entiere kata mbalariany makama to onge kata mbalariany. Seche moko en kata jaduong' moro kumoro to wuondre okaw picha mar rawera moro matine moketo kanyo. Ere kaka ji nyalo ng'e adiera ewi wachni. Chuo bende wawinjo karam na pach gi kaka paro makama ni neno nade nikech okaram na joma nyiri kene miwuondo kata mana chuo bende tindi wuondo. Tinde do neno kan karam na mine madongo ma bende samoro manyo karam na chuo matindo tindo kama. Sani piny olokore. Iyudo ni wan joma chuo matindo. Iyudo kama mamoro inbox kanyo oketi gi weche gi pesa gi picha maber in be koro loko pachi. Iyudo ni okonyisi adiera ng'o motimo ngimane. Labda en be okete kamoro en gi ng'ama miye pesa moko dak Kenya ka in be koro kisedhi kanyo bodyguard ni kati chodi mari sastito. Iyudo seche moko be wan kaka joma youth onge gi adiere chunywa ok walu gima chunywa dwaro. Watimo gik moko yani ngima obagre to mae maloko piny ka wachera e mbui ni. Emomiyo an anya wacho ni kaka kapo kiero ng'ato e mbui to dwaro kode. Bede gi winje gima chunyi nyisi. Kapo kiwuok ni koro idhi. Chunyi nya nyisi ni gini bed mos. Ka chunyi ye ni koro dhi. To dhi kik dhi mana ni kiere ringo ni gini ber. Ino nyalo muoch ni kanyo. Kosi wacho ni an kora yudo to yuda. Bende ber karam na ka iko kata mna iko rigu sipi moro. Nikech ang'eni samoro chuo japando weche kata mna mon kata mna nyiri bende japanjo weche. Awinjo na pachi kibiro. Pacha wech mar romo gi chuo mana kaka nowacho nyaka ikri ipar iluongo ni intuition. Ipar gino ng'isi ga wacho ga diero seche moko mang'eny kineno ng'ato iwinjo mani chunyi ni ng'ani ok ng'ama long'o koro nyaka ipar ahinya e chunyi ni ng'ama dhi romo goni be lure gi weche ma agombo kose en aina ni kora romo gi ng'ato nikech an lonely. To nyaka sani wanyalo wacho ni mbui osebero weche mag hera kose oseketho korka kori Michael nikech wang'eyo ni nyaka sani kalure kod kaka piny olony piny opogore mana kaka wasewacho ni kapok iromo gi ng'ato to kuonga ing'e kite kata kuongi nonane to kidhi to ponono kik idhi kendi. Mbui ni be osekonyo mar ponono bero kata ketho kose korka kori nene nade mbui osebero weche mag donje hera kose oseketho weche mag donje hera. Korka kora aneno ni mbui osebero weche mag donje hera. Nikech adiera mantiere mar wache ni ji te ok nigi nyalo mar kawach ni ka antiere to an gi ng'ama nyako warado wang' gi wang'. Tiere joma chia mar kata nyalo mar sero gi dholuo akani gino na tiyo gi dholuo maber mar sero yani mar lombo ng'ato gi ng'ama miyo gi wach gionge godo. Tiere jok ma wach gi kunje pach gi kabisa lakini koro kaka in e mbui kaendi onyalo wacho wach nono endi ma eyo ma odimbore mo ji eleza maber ma o convince ng'ato ma kata koro ka girado to en ng'ama onyalo yudo ja ng'etne kata jahera ne kanyo endi. To eyo machielo kendo endi oseduoko pressure nikech iyudo ka ok ji tema ma jok ma intiere godo e alworani e joma inyalo bedo ni intiere chuny mar gombo ni bede gi hera nyalo bet. Samoro ng'ama gombo entiere ng'at ma bor matin to rado kodu kata bedo achiel kuomu ok osebedo mayot. Mbui osekonyo mano endi. To e weche machielo kendo nitiere jok ma gine hera to gin kuonde mabor. To e weche hera tudruok en gima lich. Koro ka gitudore maendi gima miyo tudruok margi hera margi dhi mbele kabisa. Koro anano ni mbui osebero weche. Adiera Joyce wacho ni nitie jok matiyo gi mbui maber to bende nitie jok matiyo kode marach nikech bende wang'e ni jonjore bende tindo donje mbui manyo nyithindo matindo ahinya nyithindo mantiere kata manach ni rowere e pacho kaendi neno ka gichocho ratich gi aparo ne piny omer to ber ka puonj ma bende wantiere godo e TV mar Ramogi en mar mimor to bende en mar puonj donge kaka kiny ma kawuono kwaloso kotendre kod hera mar mbui an ang'e jok mathoth moseyudo hera mar mbui modak e keny bende ang'e jok
mathoth manyaka sani. Bende jok mathoth mabende osewuondi mabende kaka koro waloso ni ber mar mondo mi wachwala okenge makamano. Nyakoro mga jang'ani no ote magi med orogi lai mago magote machok rede ka uchiel nono. Mbui mar Facebook, YouTube Joyce aneno kwa ntiere achiel kachiel. Ote odhuro hamro bedo kwa somo gi kwa dhi nyime gi twak makama. Irane no ka usiketi na moro mar mondo bi wasom. Joyce nyalo mana ote kanyo mar Pastor Kenneth Odongo. Wacho ni an Pastor Kenneth Odongo gima nyalo wacho en ni mbui ok rach. Ober kendo okonyo joma tiyo kode e maricho. Ote machielo kanyo. Mane ote mabende waseyudo nyaka sani wacho ni jomoke matiyo kode yo ma ok ni kare. Kalore ni mbui to ber to jomoke matiyo kode e yo ma ok ni kare. Kata kamano, Rigana, kaduke twaka okinyi makawuono. Ang'eni wachiegni dhi e yweyo marwa mokwongo okinyi makawuono thuolo pod wantiere godo matin. Nyaka sani winjo kanyo ka Michael Loso wacho ni mbui osekonyo ahinya ne jogo manitiere osiep mabor. Kapo nono intiere kata e pacho kae iyudo jaera ni moro manitiere pinje maoko to kotudore kod mbui sani unyalo loso, unyalo wuoyo kata tinde nitiere video calls e WhatsApp kacha. Ulosa achiel kachiel ineno ng'ato. Kata kamano in hera machalo kamano korka korisire kose in ber ka in gi jaherani to ubet kumoro achiel kinde duto ma ok ni ng'ato ponono ni MbakaOromo to ng'ato achielo ni wuotho gik Migori. Anasire manyalo wacho mokwongo en mbui osemiyo kar kwath obedo malach. Odhi oketo pap malach masani ok ochuno mani nyaka ng'ama ni mabuti kanyo no eminyalo neno. To gima pastor no wacho en adieri. Mbui ber to wuon joma tiyo kod nitie joma osetiyo kode maber gi joma osetiyo kode marach. Ok weche hera kende. Machielo nawinjo kuwuoyo about profile ma ng'ato keto manyalo wuondo. To an owuon kian tanano ni profile no mbui konyo maber mar ng'eyo profile mar ng'ato moloyo ng'ami romo godo owuon kama tidwa winje odwa koni ni an ng'ane aja ng'ane kama at magi gik matimo. Mbui sama kidhi manya kachi dhi yudo Rigan idhi yudo kandikora kakan chalna nyalo maybe ok awacho higa manonyuola maber. Awacho kanyo ni aja degree, awacho gima somo, awacho gik matimo. Iyudo ka nitiere gik ma share mar pichi na an owuon kane tich. Tingeni owuon era chakruok mar era en gombo. Osiep biro ga bang'e. Ineno ng'ato to ng'ani umori. Kwacho to Joyce momora ne momako wang'ane. Be wanyalo dak kode. Kanyo kuma osiep koro bire. Koro ibro yudo ka samoro han Nairobi ka inoko. To wanyalo coordinate yo mar mbui. Wawuoyo constant nikech gimiluongo ni communication wuoyo no bende era. Samoro i advance nitie gimitimo oko for one higa achiel higa ariyo koka ng'owa kokiduogo. To mbui mabro miyo tudruok marwa kodi dhi timo ang'owa dhi nyime. Iwacho kanyo makare ahinya Vida korka kori nene yo machalo nade nikech wang'eyo ni yes. Nyalo bedo ni mbui o bridge the gap mano mar long distance relationship donge Sharon. Adier. Wang'e ni jomiriambo be nitiere ponono gin to gitiyo kod mbui yo ma ok ni kare machalo nade nikech nyalo bedo ni intiere simu kae iwacho ni an gi sani antiere tich. Tadiera ponono intiere kate kar math mor. Mana adier. Kaluwore koda aneno ni mbui nitiere kako oseketho weche mag hera. Kako wacho sani pap duong, pap lach kendo yudo ka tiyo gi mbui anya bedo gi jaherana ma Nairobi, jaherana ma Kisumu, jaherana ma Mombasa, moro be nitiere pinje maoko. Kendo yudo ka gokinyi ka chiew tandi nitiere gimoro WhatsApp iluongo ni broadcast messaging. Iyudo ka e broadcast messaging ni andiko negi good morning my love. Taoro negi tedi chien. Ngang ningi. Akeyo weche. Te. Ingeni copy paste. Copy paste. Gidhi kumoro achiel. Dichiel 802 gokinyi gite. Koro iyudo ka miriambo osebedo mang'eny e weche mag heragi. Machielo kendo mbui muneno ni bende oseketho hera nikech iyudo ka donje Instagram wan marwa Gen Z en Instagram sana. Ka donje Instagram kocha chata iyudo ka wodo nagi mar awachni achieng na akia wodo nagi neno. Taneno kaka chacha onyiewne flowers, onyiewne chocolates, onyiewne watch to ndiko kanyo nang'o kamae kaka jahera ni onego otriti. To an kai gi wodo nagi nani
Wang'iya chamo wiu, iwinjo. Tange yuto mar jogi to pogore, iwinjo. To koro mae ngima ma dhi bedo ka dwaro. Waluonge ni wadende ni soft life. Yes, mabe kelo pressure. Mabe kelo pressure. Koro ing'ena keto onagina ni gi pressure, amba dwaro flowers, amba dwaro gari. To yuto neto ni piny. To ka neno koko nyal chopo gima dwaro no, taweye mondo adhi amany ng'at moro man godo. Koro gianta neno ka mbui ntiere kaka oseketho weche mag hera. Pero kama na inya bende Joyce ang'ini weche bende ng'eny bende waka oyueyo, lakini bende wawuoye sites mopogore opogore nikech tinda inyi ntiere dating sites. Bende ging'eny. Wanono ni ntiere gi mung'eyo ubro bedo kunyiso wa chal nade. Anjo ni kachi diki keto picha ni, iketo gimidwaro, ng'at midwaro gima moko. An mang'eyo manyalo wacho masewinjo en mana miluongo ni Tinder. Ma iwacho ga ni keto profile mari to nitiere joma like, joma dislike. Matiende joma hero, joma ok hera. Koro akia ni joma hero ema ponono nyalo miyo uromo kose koro unyayo osiepe machalo nade. Kata kamano mbaka ma kamano pod wabiro bedo kwago. Nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono wantiere twak kod rawere. Watwak otudore kod kaka mbui osebedo ka nyayo weche mag hera e pacho ka. Med chwalo ote penjo mora mora minyalo bedo godo e yore waduto te mag tudruok. Ote wabiro bedo kwa somo achiel kachiel to kuyeyo makao gi sani. Kiki dhi mabor. Injili kalo wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda
wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako amula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chama chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kod nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana star 860 star 418 hash to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata yule jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kendero kama na nyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kama otwa kod rawere chieng' tich abich ka chieng' tich abich pap wawoyo ne rawere ka watwa ko tudore kod gigo mamulo ngima rawere mantiere pachoka. Odiochieng' makawuono wagoyo mbaka kotudore kod hera e mbui. Wanyisi ni nyalo chuolo nwa ote mari penjo mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Sharon dong wachak gi somo moko kuom ote mabende wantiego. Ote ng'eny to gima lomba jopiny kaka wacho kaka experience mag gi osebedo gi hera mag mbui. Ntiere maricho, ntiere mabeyo. Dong wasomge kinyalo bna ketna e yamo haka wachiel Joyce kanyo mar Violet. Wacho no owuok Rongwe County ma Migori. Wacho ni kumadiera hera mit to mana ka watime e samo winjore. Wacho ni noromo gi ng'ate mbui to kendo ne onenore ng'at moro maber kendo matin manyalo bedo go maber. To one day kan wadhi ma wamit na lemo mana gi e chunya ma wacho ni Nyasaye ni owena nikech boy ni noti to kang'iyo. Wacho ni kaka natin to kanyal yie watiur gi mbui yo makare. Haya. Ote machielo mar Shavin wacho ni aneno maler ma Shavin kawuok Kayole. Hera mar mbui to mit lakini miriambo e mang'enya. Andalo moko nasi wuondo baba moro ni aja higni 18 to penja ni uko na mtoto jowadwa baba ni no fall koda tanyise ni andala fe anoro na machalo lo mana chamo jaduong' maja higni 66 to an na ja higni 23 otek. Wabedur joma beyo chamo fea noseweyo. Koko mano ote machielo mabede donjo Feni Cheryl wacho ni wuok e gwenge mag Rangwe Kodera. An gima neno ni mbui ber kabisa okonyo ji gi hera. Waka ote mogik donge. Ote mogik mar Akong'o Santoza
to bit jienda mage nyinge mantiere mbui nyinge ma tek malich mbui to seke oseloko kaka hera bedo kendo semiyo jomoko yot sana nikech sero tamoji mathoth to mbui keto chir moro kata kibet piny mos ipenjori ka be macha ne inadier manadiera joma dhog gi pek to mbui osekonyo mana kaka Michael osenyisowa ni ponono ng'ato dhoge pek lakini tinde luongo gi ni mago keyboard masters kalure ni keyboard kacha kochako typing to nyalo golo nyoka pangoni kamano aneno ka wacho makamano Triza Olomba kosa dibe ni Triza ina chiel kuom case study okan case study lakini ifwenyo ni joma chuo nitie madhogi mit sana ko type to kiromo kode kasto samoro jomoko wangi nyalo bedo marbet dongo kamika ting'iye kamae to gima koro dako ni tame doge moko to kiwuoyo kode simu to wuoyo maber sana aworo wacho makamano Michael wacho makamano ni siero naneno ka imbe ni wacho ni nachiel kuom jogo kuma bendo setemo weche mag here mbui wachno ta sero ok gima yot to chir miyude mbui kanyo kindiko samoro nyalo aparo ni chir makama biro nikech Sharon kata an seche mapono natiyo kod simba kane ot kacha bingeni at the comfort of your home koro chir no biro kose chir ni yakane chir ni biro nikech mokwongo kako wacho no nitiere joma kise ng'iya kama indi to luoro donjo kuomi gima koro nyalo wacho ni wache maneno osepange pache ka olal te ang'o meni manotimore do gima miyo manotimore ni nitiere ing'eni dhano nyuol nitiere ng'ama en introvert nitiere ng'ama extrovert ng'ama introvert mondo mi owuo kodi ka un achiel kachiel ok en gima yot then nitiere jok ma bende en insecure king'iye to samoro neno ni ineno feature moro e dendi ma oloko pachi koro wach manonego neni cha oneno ka gima isejaje koro miyo chir mane en go mano biro ni godo cha lalne lakini ka koro entiere comfort mare kar yweyo mare maber ma koro weche odira e mbui odiro mistari ma piny lit anyiko korka kori nene nan aneno ni an aska awuon asetemo Tinder kocha iromo gi ng'ato ti umach koheri in bihere too much kanyo kor kuchako loso mondo une kunyalo romo ine ko umedo heroru lakini romo gi ng'ato kata kendo tek nikech iyudo ka mbui kanyo oloso mamit koro kutemo pango ni urom to dwa mana no rom kodi e odi winjo koro kendo bedo matek ni ng'ama podikia kara warom kata restaurant moro wang'ere matin to kuchaji dwa mana haraka ni ero oksepango ni warom mane odi aparo ni mani biro gi point makara nikech mar mondo mi rom gi ng'ate mapok iromo godo Joyce pok iromo gi ng'ate sema nene piche keta mna kama cha picha ni mar adier ikia kata kite koso en momed bikia kata mna kite rome ot kata mna ino kata mna kokeno odi bena ngeno nyalo kata mna nyisi ni dhi rome ode tang'ni nyithindo manyire kata mna mayawuoyi mathoth osebedo victims to Sharon kata kopogore kod rome ot nitiere moko manyalo kata book hotel udhi uromo hotel moko Nairobi ka wang'eni tinde Airbnb otimo neo bende nkare kose ber romo in a public place kuma ji ng'eny anyika ananeno ni public place ber kata hotel ma kata king'iso osiepni moro nadhi romo gi ng'ama aromo go e mbui to pod ok ang'eye onyalo ng'i moyud ka onyalo yudi ila romo gi ng'ato e yot ok inyal ng'eyo ni en ng'ama odwa negi kose tinde nitie joma harvest organs oseneno kanyako ni wang'e beyo odwa dhi harvest wang'i usoko koro romo kama public ema ber to bede kata mna nyiso siep ni ponono kata mna ni ne school kata mna ine dak kata mna nyaminu nyise ne nadhi romo gi ng'ane mondo kata mna ka wanda chiolal mondo fuer kapok ne wadhi yuyo Sharon nitiere point moro ma Vida nowacho ma benda dwaro penja ne Rigan Vida nowacho ne mbui kacha nitiere pressure peer pressure yudo ka nyarwegi moro moko ber riambo Sharon nikech iwacho ni tinde iwacho ni jomoko wacho ni let me go and love me koro dhi to nyiewo flowers onyiewo chocolate onyiewo nyaka gweno ogo picha maber opost e mbui owacho ni a surprise
from the love of my life. To kara onge ng'ama onyiewo ne gino. In nyar wegi kineno kata wuod wegi kineno. Tiwacho ni yawa an dak ayude ng'ama ohera kamae. Ere kaka pressure ma kamago nyaka sani osebedo ketho kata hera moko e pacho kae. Riga. Peer pressure osekelo tungni mang'eny e weche hera. Vida nowacho maber ni yore yuto okrom. To koro ibro yudo ka samoro Michael nika. Earning mar Michael ogo mara nyadidek kata nyading'wen. Nitie gik ma Michael nyalo timo gi pesa ne man kaka Regan ok anyal timo. To bende peer pressure ni bende seche moko bende bere e yo mar okelo competition. Nitiere samoro minyalo yudo ni Regan to nigi pesa ndi lakini ok yani ang'o monyalo moro godo madam. Iwinjo to koro kadhi aneno ka Michael ong'iewo ne mare gimoro. Kata dhi ayudo naneno ka Vida asegombo ga Vida ndi. Taneno ko kawo flower moro wacho ni bas mae kala mohero. Ong'iewo nyasude moro orwako otang'o godo picha kata okwayo awacho ni bas ambe wang'ni pesa na moro madonjo cha mae gima terone. Koro wuon peer pressure orach ka koro bro chuno ko teri ni koro idwa timo gimok inyal. Nitie joma nyithi jorowere mosepike yore mag kuo. Kodwa ni mondo oyud mana pesa mondo mi otim konado mor godo nyawadegi. Koro mane kuma richo mare nitiere. Sama koro teri odhi omi gombo mang'eny koro idwaro gimok inyal nyalo bat koro chuno idwa ni dhi kaw gimoro e kwal mar nyawadu mondo mitim ne godo jahera ni gimoro. Bende kopogre gi mano wach mabende aneno kata mana ka johera magwa ore mbui ka en kaluwore kod ohala maweng'o mano mar chamo fea. Tinde mon chuo duto te korewge ji duto te chamo fea. Chamo Anto kian pok na chamo fea mar ng'ato. Ose chamo fea ni kare. Amo chamo takia. Lakini gimang'eyo gi wach fea. Wacha dieri. Nyaka cham. Ng'ato to se chamo. To gimanya wacho wach fea ni. Ng'eni ya kapo ka nyisi ni ya Vida. Vida dak Mombasa wach ni kamano anta dak Kisumu. Vida ane Mombasa bira Kisumu. To Vida be aya Mombasa to biro. Ng'eni mano tek. Momiyo gima ane wacho siepna ni wacho ni watim ni ya waromuru public mondi. To public ni ka udak mabor. Uru romo Mombasa kata Kisumu. Kuma unte inge kibiro Kisumu, anange Kisumu moloi. Kabiro Mombasa, inge Mombasa maloya. Orom kuma is neutral for everybody. Wanya romo kata Nakuru wate mokwongo. A public place moro mondo wang'eri. Tokman atem somo kiti ingama chalana. Tapi Nakuru ka unoromo samori wo Kisumu ta wachi ni karamna nyiko wo karamna Mombasa kaka usewacho. Twacho ni neutral place Nakuru. Ka unuseromo Nakuru kasto bange use chiemo la kata Nakuru sama giromo ni sama anyiko wuok Mombasa dhi Nakuru ng'aoro fea mimi awacho ni wakatieko akoka kelo kumudwaro awacho ya ni ka mana wapango dongo wapo ni warom Nakuru mondo kora som in ng'ama chalnadi koro abie fea ka hera okeno mar ng'ata chiel wan ji ariyo hera ni emomiyo nitie ng'ama miyo gi ng'ama dichuo koro wate wakonyre sama Kisumu gi fea donge abi mar gi fea na kama Vida Kisumu sama Mombasa jo bi mar gi fea ni makwara doka ka weche tek anyakonya anyami maduoke mano to koro kusera doka koro ng'anyeo gik mobela Biblos be wacho maler ni ng'ama dichuo ene jatelo kacha do koro an be ayie gi wachno ni kaka joma chuo wabeduru sero kaka Michael nowacho cha sero tek to ing'e be kichal ni koro in me idwa kwecho ahinya era ni ok dhi mbele sani joma nyiri dwaro joma adwaro 5,000 ose ding boy kedo gilo ni confirmed koro nyaka iber sami yero ng'ate mbuicha hera ni ng'aminyalo meet a requirements kata ng'amok dhi mi bedo gi stress donje ku bedo gi gombo marach ng'ama inyalo contain according to your pocket tiza meta pia pressure mantiere mbui osemiyo ibolo wuod wegi moro imanyo machielo ma ineno kata kosiep ni moro opost kata ni anero
Iluongo nang'o permanent. Verify. Mage weche matinde pok ochopo verified gi permanent koro bedo mpoa. Mpoa ne moro mpoa mara osiepni moro nyiewo ne ponono kata nanga moro maber post kacha into mari pok onyiewo ni kata peremende kata sweet koro ibole idhie machielo ma ineno ni ponono lwete mormo imbe pia precious choponi kalure kod gik minene mbui kosepodi kata mana kokene nikech angisa moro nyalo luor wacho kata mana jopuonjre ma nikech ni wacho ni ne mbalere ongek no adier wa okay peer pressure ntie and then something we are not going to run away from peer pressure ntie to awacho ni oningo kaka an personally akaoga peer pressure as a challenge ka neno ka there's something otim kamoro awacho ni dongan be have the opportunity manyalo work ma chop at least somewhere koro ana feel ni peer pressure okrach but it's a motivation mondo ngato at least bo work hard momiyo ka akaka wacho ni odwaro ngamo nyalo afford well mano is okay but okay feel ni oningi work hard mondo at least ngamo kinyala afford cha I make ngama I afford you look like ngamo kinyala afford kora feel ni peer pressure is good yes Depende peer pressure nyalo bedo maber kata mana marach Joyce dono wacho ni nitiere kata mana jomoko manyo maua to keto kanyo ni mar mondo mi onyisi ni kama kaka nitie kuom ranyisi kata mana Michael okinyi makawuono samoro nitiere kata mana gi nyadendi ni moro tineno ka osiepne bende ero timo gimoro koro nyadendi bende keti gi pressure sechego kata ne mbalariany ka wanae to koro tiyo gi school fee nyone maua gi chiemo mano bet ngeni kaka no nyakiberi weche mageragi kokamano to inyalo juani keche kaka iwacho ni kakoro en gin gosiepe gi joma nyiri kendo joma nyiri joma wuoyo to joma nyiri be gin joma nigi nyiego koro samoro neno kosiepne miye gik moko to ito kinyal mi ngeni okokoso option to mondo mi imbe imake pinyni no mano koro pinyni imbe nyaka itim gimoro at least one effort mari gimetemone ma indie makoro dhimiyo kako rionge nyalo idhi end up ni koro samoro fee mane janyuol ni oro ni matin no imiyo nyarwe gimoro itere godo kamoro endi lakini ma indi okonego beni wakawe kaka gimoro ma okonego beni wakawo era kaka gimoro ma like wakete gimoro ma like reckless kabisa onego wabed responsible era mondo at least consequences ma era dhi keloni in gi ng'ama uweroru godo ni ok en consequences ma dhi inyi nikech koro kaka instance ni fee moorni itiyo kode ka ing'iewo ne gik moko to in idhi end up ni koro gimano ne gichul godo fee nyoke chulo maning'e ni side ne tikonye to side ni tiinyori koro nego bed ni time responsibly iero ng'ato lakini effect ma gimidhi timone be ntiere gi effect modhi kelo nie side mari to ka en gima both side en gima kelo mor e dieru ji ariyogi to an aneno ni ber kotime lakini ka en gima inyi to kitime ka en gima inye be kik itime tang'eni magi dito to bende kelo kata mana dang'ni mag paro kuom ranyisi Joyce sasa inyalo bedo kata mana ni idate ng'ato kata mana yor mbui pok oromo kata mana kuom thuolo mar higni 5 uchalo mana ka jok moseromo to kata mana pok oromo dong mane nyalo bedo adiera anyiko kata mana kwang'iyo kata mana weche maket kod hera e mbui wang'e na chidnade ahinya maneno ka nyiko Ramogi oro gin miriambo ma bende otimo tach nang' mane nyaka ng'ato riamba anan kama samoro oriambo ni en daktari to samoro ken kata mana daktari samoro somo to kosomo nang' mene nyalo miyo ng'ato mara mondo miyo riamb nyaka oedit to ket features monge gode mbui kacha nang' mene magi timore koso ok waherore wan wawegi en gombo mang'eny mar jini goma extreme ng'ato gombo mana ni en koro en piny but odwano odate ng'ama oinge mabor sana koro nyaka oriamb momedre omed miriambo moko maonge mondo ng'acha one ni ma ng'ama nie klasa wakawe nikech sani dating be lure gi class okinyal kawo ng'at mani kaka nyiri wang'isre ni idate be above your social class koro okinyal di date ng'at moro ma ni dala ma chandre nyaka imany ng'at ma ni above your level koro joma ni piny ka be ok gidwa nenore ni gionge gimoro koro kuma miriambo mang'eny bire ni koro gimonego watim en accepting kama intie
gi ng'ama inyalo hero. Vida iwacho ni e mbui ka tine nitiere gino miluongo ni broadcast message. Ma ibete kitanda in gi verified moro Mombasa, in gi mpoa moro Kisumu kam confirmed moro akia ni kaje. Magi duto wacho omi wacho ni in hera mar mbui ni okisiro kaluore no kelo mriambo. Mriambo makamagi pono nitiere kaka inyalo tiek. Mar mono mi ng'ato kata kowacho ni we abeda gi permanent moro kata lokichogi. Gi kuom wacho adier miriambo to onge kaka inyalo tieki. Nikech mokwongo kaka nawacho dhano jakwadh chunye to ma ok en gima dang' iluong ji te e bura ni koro waweuru riambo. Iwinjo nikech kata kaka wabetni maonge mbui ng'ato nyalo riambo. Koro ok dang' inyisa mano kita. Iwinjo to ka en kita nitiere jok mok riambi by the way konyisi na madho chai to madho chai adier but nitiere jok moko ma kitgi ena miriambo. Nitiere kaka miriambo no moro giwinjo ka oting'o gi malo to some extent. Koro doing away with lying mo bedo brought gi mbui is not possible. Mano to ok dang' mawuondre ni nyalore. Koro gima timore en mana ni kaka dhano ilema ni Nyasaye kika yud mpoa mariambo. Luara lwetu mpoa. Kapok olokore mpoa to en ang'o? Dong mpoa e machako. Mpoa e machako. Winjo ni nitie moro ni msupa glue. Moko makoro awinjo ni sama chalni ng'ato nigi ode. Koro nitie nyako mabiro makoro be chamo jamani kae. Koro mane iluongo ni msupa glue. Eno maka otema mayo. Weche gi texture ma kata bana poka winjo kata kamano Joyce. Kinyalo mana ketno moko kuom ote madonjo. Odiochieng' ma kawuono en mana gombo marwa mar mondo mi konyalo yawo lines mag simu. Aken director mar Bob Wafula kinyalo mana yawo lines mag simu nikech aneno ka sigana ng'eny ka ni koro Ramogi ka goyo kigoyo kada mna simu kiny makawuono pono ne wayawo lines mag simu. Kinyalo kata ket namba no kanyo mar mondo mi joma neno wa nyalo goyo simu. Ginyalo goyo simu. Gichwal nwa ote magi kata gigo maginte paro kotudore kod twak marwa. To bende ka giloso nikech piny pod okinyi gilose weche marito wat nikech nyithindo neno TV donge. Jeso ka wanena ote mamoko ma bende osedonjo kanyo. Nikora Ramogi jwang nitiere kod sigana mopogore ka. Wasoma na ote Rosie kinyalo ketnwa ote kanyo mar mondo mi wasoma. Nitiere kanyo janeno marwa iwacho ni hera mar mbui osemiyo yawuotwa oromo gi mako lwer. Nyimbui to jomriambo to kata chuo bende. Anyway, kony mare to waseneno. Okonyo yawuotwa madhoge gi pek. Ote machielo kinyalo ketnwa kanyo Milka kawuok Alego. Wacho ni hera mar mbui to mit. An aswitona ne wayudore go e mbui. Ero ageno ni pod gin kumoro achiel nyaka sani wacho ni hera mit kanyo. Ote machielo bende aneno kanyo mabende manyalo somo mana mapiyo. Iwacho ni hera en gima physical, something you can showcase. Inyalo touch. Hera is not just feeling. Hera mar lombo gi bero wang is false. Indiko ote kanyo mang'eny. Tindiko ni mbui ng'eny gi miriambo gi wuondruok mang'eny. Chuny dhano tek. Ng'eyo mbui be obedo complicated. Medo complicate weche. Isomo ote mogik kanyo Joyce? Ote mogik mar Kevo. Wacho ni ma Kevo wuodo Ombei Kano. Akwedo hera mar mbui osiepna moro nocham feche mano 1500 modhi kamano ok adwar olongo nyige kaje. Ero wanyalo wacho ni oani Violet ibedie Nairobi kanyo. Kaparo ni magigi puonj. Okinyi makawuono ponono no secham fechi. Okinyi makawuono ponono ni niromo gi nyadendi kata mana dichuo. Masa moro ka noketo picha mar mbui to kochal kaka entiere in real life. Aparo ni magigi ni puonj mabende wasomo pile ka pile. Nikech nitiere jok moseyudo ber gi mbui to nitiere jok mapok oyudo ber gi mbui. Bende wanyalo mana medo jiwoji ni kata kidwa romo gi ng'ato e mbui kacha to kik odhi speed ahinya. Ok ni uromo aroma kawuono to ose mana kuoi fair to ise mana ori kuogi irite mondi. Hera to mit. Hera nyalo tero wi speedy. Hera setimo ji otimo gik madongo. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak marwa Rigana. Ka duoki twak okinyi makawuono. Nyaka sani Sharon wang'eyo ni kaluore kod mbui wa mana kiwinjo ka Vida ne wacho ni nyalo bedo in ng'ata achiel to intiere kod johera mathoth. Ponono mbui ma osenyayo weche maga ponono timbe maga ji koso bede adiera osiep. Yudo ni ng'ato
en ng'at achiel kata obed ng'ama wuoyi to ponono entiere kata kod joma nyiri maderom kata dek nikech wang'e ni kinde machon romo ne tek mar mondo mi rom gi ng'ato ilos kata kode nyaku rom achiel kachiel kokunenru to onge kumangu urome kendo mbui ni ponono osewuoyo weche mag dak kata udi koso osebero kosin korka kori chalo nam jamiriambo to majamiriambo kati romo kode mibedo kode piny kama wuoyo tenje ko japap to japap adieri bende makende ni sami menyo ok digo nengo gimoro achiel nyaka igo nengo gik mopogore kidhi ng'iewo nyar mano sami menyo mano sami menyo kakoro in mosemori kamano nyaka imenye kimane to kare ji adek gi ere ng'ama nyalo mach godo malong'o ing'e ni akia kaka udwa keto gini nitiere hera kapok udonje keny gi hera masa keny madhi mbele sama un in marriage gi sama kok umanyoru ne in dating ng'ama koka date ng'ama koka menyo timatima broadcasting ka en good morning to ne dhano 100 ka en idwaro gimoro jo confirm do donja 100 mondo iyane ka in dwachi mar pesa ni malo samoro gik mitimo in e biashara moro madwaro pesa mang'eny samoro in iluongo nang'o jo fashion and the rest nitie gik manyaka idwar donge kidhi yudo ng'ama tek week leave dhi konyi nang'o onge koro ber ne gi richo ne bende nitiere ber kaka nawacho cha mar mbui ni mbui osemiyo kuondewa mag menyo osebedo ang'owa malach ok ochuno ni nyaka imeny mana tie dalau kanyo ok ochuno ni nyaka anti ni moro wadu moro nyaminu moro ema yuani inyalo menyo kin kendo unyalo endelea gi wuoyo maru regardless of kuma une to miriambo mar mbui to kene room miriambo mar mbui okere room nikech waonge gi regulations to bende sami usori nyaka imede sukari moro ikono wan dawa nokona ni jogi kokiwuon to ibiro tho misumba nyaka imede gimoro matin koro sama udhi romo kode cha ene makoro biro ng'eyo ni niwacho kama be kik iriamb ahinya samoro ijamigu ija Subaru kan kama tiwacho ni in gi Subaru winjo kik iriamb ahinya makuro gi ng'ato Lexus to kare inyono gi tiendi koro kik iriamb ahinya aparo ni mago gin ote malew ahinya nyaka miriambo kanyo wacho ni riambe marito wach to miriambo be kata mana kiriambo chono man nyaka riambe nikech ka koro wani seriambo ne to koro sida kodi kacha ong'io ni koro niseng'ise ni in gi supermarket to karin mana gi kiosk don koro faya ema dhi tami oro ka to kata mana ote mago mag nyiepo nikech ang'e ni nyithindo ka nitiere skul jopuonjre shopping bende nitie maybe I interject matin miriambo bende bro kono nitiere ng'e ni era bende weche neno nitie joma dwa mana bayo nitie joma dwa mana timo osiep iwinjo nitie ng'ama bende manyo mana partner modwa tiyo mana modwa wuotho godo ka inda gocho kacha in gi jaber moro ma dhano nyalo ng'iyo iwinjo to ka en adier ni ng'ama ni idich kod idwaro e yor mar keny ok apani diriamb ni in gi supermarket o kata kiosk onge godo nyaka ibikone akona adieri to be kata kapok wadhi ka nitie app moko mag Tinder gimomiyana online kamora adhi ang'iyo vida mamany profile mang'eni ma is my good match iwinjo pod wawuoyo pok waromo vida be biro study Regan mong'eni to ng'ani so far aneno ka is my any type na iwinjo mondo mi koro wagige sama koro wadhi romo cha wadhi romo ka at least wan gi idea e ir ng'ama idhi timo ang'owa ng'ama idhi romo gik mohero ma bende ahero makelo ang'owa together koro ato ta jambui en jambui to bende ang'inyiswa ni e mbui gi duto wasewacho ni nitiere mbui mopogore opogore wantiere kod Facebook wantiere kod X Twitter matin iluongo ni X wantiere kod Instagram TikTok Snapchat Tinder girigo kachiel kod mamoko ponono mane
ema ji thoro sere kata ji thoro menye kaluwore ni ji thoro manyo hera kanyo. Kaka pile Sharon wantiere kod jofwambo magwa. Mana kamano nyakwaro mga jwang jofwambo magwa kor gwenge mopogore opogore. Bende nyiswa ni pach jopiny en ang'o kaluwore gi thor wach mwantiere godo. Gisani yienwa mar mondo mwadhi e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu wantiere kanyo gi Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mona winja amusi ni misawa. Kaunti ma Kisumu chio nade. To jopiny wachang'o kaluwore gi thor wach mwantiere godo. Kamana nya Sharon achiel ka achiel kwa woke kaunti ma Kisumu kaindi ka oluore kod thor wach ma wan godo e studio mar okinyi ma kawuono ma bende wuowi hera e mbui an kod jodak ma Kisumu ma bende agombo ni gigole pachgi ginyiswa ni to ginto giparo nade weche mag hera e mbui romo ma ji romo godo e mbui mopogore opogore kama oting'o WhatsApp, Instagram, sani TikTok e mobiro kanyo ma bende madho ji ahinya wan kod Facebook gi wang mbui mopogore opogore adhi teri achiel ka achiel irgi mondo mi gipimno to ginto pachgi chalo nade wi weche mag hera e mbui nitie kaka hera kata mbui oseloko weche mag hera gi koso nitie kaka okete maber kata okethe machiegni nyakoro moga jwang. Abo chako kodi mondo mana mapiyo piyo nyisa ni to ini paro nade alafu adhie nyimine na manyiri gi mondo gimbe gimiwa pachgi. Erokamano an gi nyinga Gilbert Obuya an jadak ma Kisumu kawuoye wach mar teknoloji mobiro manyien kama ji rome weche ma ji rome matindo tindo. Anno ne ndalo machon ne ndalo ma opogore gi sani nikech ndalo machon ji ne romo yo mopo joma kata ne kende kana romo gi nyako mosiepne ne waromo kuonde joma machon ne nyalo romo gi ng'ato kata thum nyalo romo gi ng'ato kata kamoro kama opogore kata gi thum kata mane school to samwa wuene nyithindo osebedo ka giromo e social media joma nyithindo ma sani social media nitie kuonde mosekonyo to nitie kuonde moseketho nikech kata nyalo tang'o ni picha mar ng'ato e social media picha moro meno ka nyako no jaber sana lakini kibiro romo kode kiwuoyo kode loka cha to ine ikone ni warade kama kore wuoyo kode ken loka cha ten loka ni teno oko ken ng'ami wuoyo godo cha omiyo social media osetero ji kuno oporo osemiyo ji kendo joma ok ng'eyo ka wuoyo social media kendo social media bende nitiere kuonde mosekonyo nitie joma ne kata king'iyo sa nitie joma ok nyal kendo kia wuoyo gi nyako lakini ko wuoyo gi nyako e social media tiyudo ka gibiro magiromo magikendre ng'ama ne piny osejwang'o ni ok bi kendo omiyo social media ber to nitie kuonde maricho pwe morache kendo ma wuoye en romo ma ji romo e social media weche maricho manyalo bedo e social media ma nyithindo wacho kata ma ji timo e TikTok ber nitie joma wuoyo e TikTok to TikTok ber onyalo moro ji to nitie kuonde moko ma TikTok jomoko osedhi monjawe osekete gimoro marach giri makoro kata mana ng'ama duong' ok nyal ng'iye kata ok nyal ng'iye gi nyithindi omiyo akwayo social media ber nikech piny idho ndalo ka ndalo piny idho piny ok ochung' mane wantiere cho piny idho omiyo ka ber to onego bed ni romo gi mar gineno en gima mar social media en gima ber erokamano ahinya adwa ni kaya kuom ng'ama dichuo tadhi ir nyadendi mondo mi wawinj kama jaber machiegni mar Ramogi TV aneno ka topic ma wan go ni ine age maber ma winjo be ni walose kaka weche mag hera e mbui inyalo wacho ang'o ober koso rach? Okay, naitwa Shelin. Naweza sema kulingana na social media ni mzuri na tena ni mbaya. So kwa uzuri wake is that relationship tunaweza pata yes, kuna wenye wampendana kwa social media hadi marriage yao ina go through na kuna wengine pia like nena mbaya kama most tunaona watu wanauliwa through social media. So mimi naweza sema ni mzuri. Asante sana. Karibu. Ginyingilunga Alfonso Odhiambo kaachiel kanya wuo korka wach mar social media nitie kama obere kendo gi kama orache. Rachne maduong' sani nyalo ni social media sani ji koro chako dhi odonje jogo bende ma koro wuok ni kaendi kama ginyalo bede maketo kaka trap mar magi nyalo mago nyiri inyalo ro ka ng'ato ni e social wuok kode maber kare en ng'at moro mani kod nia mambaya yoro machiel modono timne go nyako ma koro yo mayot ma nyiri inyalo mage yo mayot minyalo timno gi marach to kendo en yo moro bende ober yo machielo ni nitie jok moko ma weak e wuoyo chika nyako one on one mondo wach kode ni ma e gima dwaro nyaka eri tiyudo ka mano ok onyal nyalo koro on other hand social media okonyo jogo ma dhogi pek kabisa ma ok nyal approach nyako mondo owuogo mano en kaka nene. Erokamano machiegni. Kwa majina naitwa Hilda Anyango. Mimi naweza sema that social media imesaidia watu wengi sana. Juu tuseme kama mtu anataka kudate mtu like naweza sema like it is a dating point and somehow it is also bad. Like
unaweza date mtu ujui, and on the other point tuseme mnaenda kumeet, unajua inaweza kwa sometimes ujui huo mtu vizuri, wewe amekutext, mmechat, wewe unasema huyu msee ni mzuri, kumbe on the other side anaweza atakuua, so it is bad. That's what I can say. Koro romo mar social media mag loso heragi iwacho ni ok en gima owinjore. Ok en gima owinjore kabisa. Sawa. Machiegni. Erokamano, ma Joseph Onyango, jaohala diere boma ma Kisumu ka. Mokwongo weche mag social media kwa apply gi yore mag hera ober nyakonchiel to rach nyakonchiel. Namba achiel orach nikech iyudo ka nyithindo masane kar mondo gi concentrate e yore gi mag somo to sani gisebdhi magidonje e gigo mowinjo pok ikgi oyienegi mondo ging'e. Iyudo ka nyathi oseng'eyo timo gik ma ok owinjo bende, ong'eyo gik mowinjo bende, ng'ama ng'onge mowinjo bende timo. To mar ariyo osebedo kokonyo nikech en one of the ways ma ji romo. En adier ni nitiere yore mang'eny ma jogo moseromo ma oloso keny kaluwore ka okalo kuom social media through Facebook kata yore mamoko. Omiyo ober en ni sani obedo misused, ji misuse, kendo jonyuol bende owe nyithindo magi access gadgets moko ma kelo gi problem. Otherwise erokamano ahinya. Katieko inyalo wacho ang'owa? An mokwongo iluonga ni Irene, an e boma ma Kisumu. Tanyalo wacho ni social media okonyo piny weche mag hera kendo oketho. Mokwongo kokonyo, anya wacho ni omiyo waromo gi ji mopogre pogre, omiyo wa oketo teknoloji maduong', yani ji romo mopogre pogre, kata kidwa neno jo celeb, omiyo wanyalo neno gi molo kwa yani kunya ng'eyogi, lakini on the other hand imeharibu cause watu wameichukua like wanafanya vitu mbaya, wana post naked pictures, wana dance mbaya, so hivyo ndo naweza sema, but imesaidia sana, but mambo ya mapenzi inasaidia juu watu unaweza kutana na mtu kama unadeli mtu tu unashukia tumekutana na mtu your luck, instead of kukutana tu na mtu hivi face to face. Unaweza hata mimi nimeipatana na mtu social media, na imenisaidia sana, so naweza sema inapendeza, lakini watu ndio wanaiharibu. Asante sana. Mana kamano Sharon kaachiel kod Joyce, winjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak e kaunti ma Kisumu kaendi, ka bende giwacho ni hera mar mbui ni kod ber to komachielo bende en kod rach. Kiwinjo ka ng'ato wacho ni luwore gi ng'ama iromo godo. Samoro nyalo bedo happy iromo gi ng'ama ber manyalo konyo ngimani kaluwore kaka uwinjoru, to samoro bende inyalo romo gi ng'ama wuondore ni oheri, to sama uromo nyalo pango timoni timba anjawo moro ma bende nok ing'eyo ni nyalo timore. Ka ok kamano to aweu kapenjo ni to in Sharon kaachiel kod Joyce nuromo gi joherau kanye, to gi welo duto wa bende wan godo e studio gimbe gilenwa ni to ne giromo gi johera gi kanye. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo mudhi nyime kod thor wach ma wan godo mar hera mar mbui. Erokamano nyamile seta adhi gochoni adhi nyisi bang'o mane kinde mogochoro en be no nyalo leronwa ni gin to ne giromo nade, kata kamano mano mbaka mwanyalo goyo chieng' machielo. Kamano Millicent wagoni erokamano ahinya. Wawinjo paro mago mag jodak e kaunti mano ma Kisumu. Joyce, sa ringo mapiyo, wadongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Nyakorom gajuanga po nono ni intiere thuolo mar goyonwa simu, namba oseketo e wang' jowi kanyo, inyalo ywanwa tol achiel kachiel mar mondo mi wawinj pachi kaluwore gi thor wach. Kokamano wakaw ote. Donge ote chalo soil. Kinyalo mana ketnwa ote makamaga achiel kachiel, wabro bedo kwa somogi mana mapiyo piyo. Onyango wacho ni an Onyango ka an Thika, to awacho ni hera mar mbui ok ber nikech oketho udi sana. Dako iweyo ka iwuok idhi tich, lakini sami wuok to en be owuok odhi romo gi dichuo moro. Aya, kopogore gi Manyakorom Gajuang. Emmanuel kintiere Njiru iwacho gi dhongere kanyo ni I salute the show. Mpoa temporary, verified na permanent ndio issue nowadays in town. Erokamano ahinya. Thomas wacho ni Thomas Katiba, an kod penjo, ang'o momiyo nyiri matindo ohero chuo mosekendo? Aya, bende wabro bedo bende kwapenjo chuo bende vice versa, nikech ok en nyiri kende. Kopogore gi mano, Mako Juang iwacho ni mar Nyakach Nyabondo, Ramogi TV winjore maler. An hera mar mbui osemiya ketho fair nyadi ng'ama nitiere e profile picture
opogore gi ng'at mobiro mondo rom godo. Tek manade. Oto machielo. Odhis B wacho ni amor kodu matek, twak ber kendo konyo vijende. Keep it up guys. Erokamano ahinya kuom oteni. Machielo, hera mag mbui ketho udi kendo en mana ketho sa. Aya, mago gin paro mabende jowachwalo. Bole Erika Job Ochieng wacho ni en Eriko wuod Priti. Hera mar mbui nomiyo aseoro nyakwar waywa nasero nyakwar waywa ma anyuol godo awuoro. Mano wach malit ahinya. En wach malit kalure ni romo kacha ikia kata nond ng'ato. Tuse machako. Aparo ni mano bendo adhi lose. Mana mapiyo Opija iwacho ni mbui to ber. Lakini kakitiyo kode emarach. Jok moko wuondre mbui kabisa. An mbui nosemiya rado gi dayo nikech noketo pichni nyare e account mare. Mbui osebero weche hera but bende oseketho keny moko e hera. Joyce ji nigi sigana oko ka. Ji nitiere kod sigana mopogore opogore. Moko wanyalo wacho ni gin living testimony. Kata kamano, Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani mbui omiyo combination yot, communication yot. Kata kod ng'ama nitiere Amerika wacho ni nyaka ilosri maler. Mbui ji oseromo mokendore, lakini ibedo motang' sana. Inyalo chat kod wuoyi wadu ma iorne pesa ka iparo ni nyako majaber. To mago timore, nyiri bende samoro chat gi jawuoyi to kare chat mana gi nyaka. So motimo gik nikech ang'ene gi ng'enye. Orodel Masowino iwacho ni nyako asero mana one on one. Mag internet go to scam. Donge pachu paro pogore. Awinje pachu kanyo. Achak kodi Michael. Wycliffe. Gimanya wacho gi sani en niya, ere mbui ni kik wakawe uru ka en gima rach. Gini ber. Namba kwa chako kata kaka wabet ka ji auchiel ma welo gi. Kwa penjo gi achiel kata ging'iso adier, bunyo ni giromo gi joma gihero e mbui no. To gimoro mar hera mar mbui ni gimanya wacho ni kosekendi bede ng'ama nitie gadier e ngimane. Bed ng'ama koiot ni in luok sende loso to bed maber. Luok sende ot bed maber. We wuok ni dhi manyo kamoro. Mano ng'ama oweyo ot maluoko sende ot bed maber. To dongi ng'ato wacho kanyo ni an nchoweyo. Koweyo dhako. Koweyo dhako belowe. Gie gima gidhiro gimanyo gite. Chuo moko be nitiere miweyo ot, dhako kowuok to dichwe bo wuok. Koro joma chwa obedo joma ratiro. Erokamano Nyavida, imbe winje pachi. Ahinya nyama joneno wuoro. Ahinya nitiere moro mabende wacho ni osesero akia ni kazinde moro monyuolgo. Moro bende wacho ni nitiere dayo mosesero kara mana picha nyare. Iba bende oketo kacha. Ineno mbui gima idhi yudo kachacha en gimane madwani ng'e. Adhi ndiko e profile na kachacha ni an giga makama atimo tich makama to okadhi nyisi kata na nyakanye. Tinda neno ka bet chuo penjo ni ti nyakanye. Nyakach makanye. Mondo ng'eni be wan wede. But chon maneko ka mbui odonjo thoth neno gi penji. Yuda nyaka mbui kachacha iseyudo ni ati hobbies cooking and eating to imbi ero cooking and eating iwacho ni bas mae ng'ata ayudo ng'etna to kinone matut kasto koro ineno hera mar mbui ni iyudo ka ero uwuoyo e mbui donge to koro uneno ni useng'eru moromo makuromo to koro oken kagima kokuchako udhi mbele utimo gik ma jomo osebede hera kuom thuolo malach timo mimi yudo ka samoro nyalo nyuol kata gi ero kaka nowacho nyarwaigi weche machal kamago. Iwacho kanyo makarenya to bende Sharon awinjo ka ng'ato wacho ni ponono e mbui ka inyalo bedo ni in iwuoyo gi ng'ato e mbui to ponono kaka an Joyce ponono awuoyo kata koda Mary moro tanawe ni en David. Magi anyiko korka koriere kaka ng'ato ka ponono in jalno ma in ing'eyo kiti mar chwech in kaka in. Ere kaka inyalo geng'o ma ponono kik yud ng'at mokidwa loso godo e mbui kacha. Inyalo geng'o gima kamano tek, lakini tinde nitie video call. Inyalo ng'iso ng'ato ni sama kamae watem wagoch e video. Mondi ne ni yaw akik beni aloso gi wuoyi wadwa kata nyako wadwa to an ahero the opposite sex nikech betinde nitie hera mar kind joma kamago joka ABCDQRS. Koro dwarore ni
inono uwinjru kamondo ing'e ni ma ng'ama loso goni ok en nyako wadwa nikech an ahero chuo koro nyaka uwinjru utim video call nikech ji to riambo nikech jomoko bedwa mana pesa ema ji manyo koro odwa no wuondi iorne fare mar miriambo mondo otim go gigene. To magi duto kwane kata mana mbui kata mana e clubs do neno ka tinde kata mana nitie chuo marwako wig smo wich makeup pin ka nene te mana ne iyudo to karo yudi dong Joyce koro bedo mana motang nikech gige mbui piny tinde lony nitiere weche mopogore opogore ma bende timo gino maro ni puonj ma bende wantiere godo ka konyi e yo makare. Joyce adwa tek chenro gi wach gi mogik donge nikech gin wantiere gi rowere ka auchiel aken wachagi komane wachak gi Trizaka. Aya Triza an wachna mogik daher wacho ni kaka vijana mokwongo wabed joma iwacho ni joma contented. Contentment en gima duong' sana kuom ng'ama especially ng'ama nyako ndo kata joma chuo bende. Koro mano kobedo to mokwongo pressure manono kinyal chandi ngima ibro dhi mana pole pole. To mar ariyo hera mar mbui ana wuon tawacho ni en gima ber nikech tinde generation ma wantiere sani iyudo ka ji mang'eny ng'ato tiyo ng'ato ni kama kamae koro kapano ningo ng'ato compromise tich nikech marriage kata relationship koro to mbui ema bro keto wakanyakla mondo wabed ni relationship no dhi mbele koro hapa ni wati gi mbui e yo makare mana kaka wasewacho waduto mondo waneni relationships odhi mbele to mana kwatiyo kode yo makare. Ero kama na inya no giore ni mar mondo mimos gi daka unjo kichoko ng'ato kan kata mana ero kama na Michael wachin mogik otieko. Am bende wachna mogik en niya wan kaka joma rowere nyaka wang'i ane ni to chunywa dwaro ang'o to pachwa oyiero ang'o ma e weche magera giendi to ka wayiero joma ginene weche magera wabed joma genuine gik mwadwaro to wach ma dagomb ni onge okombe mikao kuom sero kabisa bende onge loch moro mantiere kuom bedo ni imanya pap kamoro amora wabedi uru joma wa focused gi goal ma wantiere godo to wang'eya ni to sama watimo gimoro amora be wan responsible e action moro amora mwakao nikech mano bro miyo wabed ni gik magera giendi ok nyuol weche maricho kaka weche mag tho to moloyo wabeduru jok ma bende one social wa consult nikech ka achoko paro kuom ng'at machielo to en bende onyalo miya ng'eyo mane na onge godo magendi bro miyo weche magero bi nyuolonwa weche maricho kaka paro ma ochokore ma wadendo ni pressure kata deruok gi weche makamago endi nikech kisungu wacho ni a problem shared is half solved koro ka kwadonje shida nyaka weche magera gi wabed joma open mondo mi wa reach out ni to ng'ane osiepna mang'ane wachang'o ng'ane osiepna mang'ane be wachang'o kamano. Ero kamano ahinya. Aparo ni mano paro maleyo. Rega nin gi paro mane kwa chieko mogik. An dawach ni ka in ng'ama pok oyuto kik iluor donje mbui imeny samoro in Kenya kata ng'etni ni Sudan mbui biro miyi ng'etni lakini gimoro achiel ma nyaka ing'e pabno nigi kuthe en gi gode kendo en gi le mager koro ibede motang' kamano kendo osiepna Jim Jonyo donje pap isechanduri ahinya. Ero kamano ahinya wacho kanyo makare pap iye lach pap oting'o gik mathoth ng'ato bedo motang' Wycliffe wachni mogik ka watieko. Gimanya wacho ni en mana kapok ichako gimoro ket Nyasaye mbele Nyasaye matelo ne ji to kendo ng'ato mogenro kuom Nyasaye to gik mopango dhi maber. Anya wacho ni kako kidwa donjo era lem mondi kik idonja kanyo ni nikia gimnya lem Nyasaye biro konyi to be adwa nyiso osiepna ma iluongo ni Vivian donje era wetandori era barutiyo. Ero kamano anyiko wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono hera e mbui. Hera e mbui waseneno ni mbui en gima ber sana kendo wadonjo kik waluor donjo e mbui mondo wayud hera nikech hera be en gima ber kendo en gima mit ka in gi ng'ati moro ma idok e ot uromo go to iwinjo ka
chunyi lor kendo ionge weche mang'eny nikech ing'eni in gi ng'ato moheri to in be ihero. Koro wabed mana vigilant, wabed motang' mondo joma waromogo walem kaka Wycliffe osewacho, lem ni ng'ami iromogoni obed ng'ama dhi gi kaka idwaro mondo ngimani obed. Kamano ahinya. Vida, pap mari wachni mogik. Kawaloro twak marwa okinyi ma kawuono. Gima nyalo wacho en ni mbui to osebiro to onge gima wanyalo timo kendo moko mang'eny bobiro kaka higni medo dhi. Koro gima nyalo wacho en ni kidonje mbui to donj kanyo gi paro moyawre with an open mind to kendo ibed very cautious. Iwinjo kik ibed iluongo nang'o, kik ibed comfortable. To kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui nikech tinde kata kanisa dong' iyuda ng'at maber. To kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui to kawo thuolo ni ng'e ng'ani maber, kik ibed garaka. Jamriambo bojony bang' kata wachni dweche ginene wige 2 to jaadieri to bobedo kanyo kendo ok obi keti garaka moko maonge. Koro kik ibed gi ng'wech. Gima en giri en mana mari. Onge ng'ama nyalo mai godo. Paro leo kanyo rowere osechiwo pachgi kanyo korom ge jwang. Joyce kapok watieko bende joneno wakawo pachgi mogik ahinya ahinya kaluwore gi thor wach ma bende nagioro. Rosie kinyalo mana ketonwa moko kuom ote mantie. Wasomgi bang'e to wach tiek chenro. Ang'eni weekend nitiere mbele waka. Ote mokwongo kanyo mar Daniela Fantades. Owacho kama, hera mar mbui to ber, but miriambo ema ng'eny. Kata ka idwa keto nyar ng'ato e box, to you just feel insecure nikech ing'eyo mana ni idhi cham fare mari. Mano en akong'o Daniel. Iwacho ni jok cham fare oseketho pap. Aya, kopogore gi mano, Lucas Ochieng' iwacho ni akwayo mondo Ondoto okowne mama wa mose. Ondoto napok ikowo mose. Amoso min Karian. Erokamano ahinya. Joseph Obala nyalo somo ote ne Joyce. Joseph Obala bende wacho ni en Joseph Obala ka entiere Kiganjo Thika. Awacho ni mbui rach sana, omiyo dhako oyudo dichuo moro kendo ma anto oweya okodwa mbui. Owacho ni an okadwa mbui. Mago weche matimore. Wasomo timo gi kanyo mar awuor. Iwacho ni wach hera mar mbui okoyot jodalawa awuor. Chal ka gima wuor nokodhine makare. Kata kamano anyalo wacho nang'o, wan wamor ahinya gi twak geno maro ni nyakorom ge jwang' mabe naneno chenro makama obed miyo wuoro rawera nyathi geno maro ni twak makawuono iyude puonj achiel 2 3 mabende inyalo kawo. Wagonu erokamano ahinya kuom chopo twak okinyi makawuono. Joyce bana ka pile chieng' tich abich wajabedo gi thor weche mopogore opogore. Kinde moro wawuoye weche mag ohala, weche mag siasa, weche mag hera, wapimo kaka piny ringo. Kwa kamano mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ng'aw. Ibed go dira makare warade kendo juma mabiro wuok tich nyaka chieng' tich abich en saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyakorom ge jwang' gi kanye mochopo gode giko mar chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Hera mit, hera osemiyo ji mathoth otimo gik mopogore opogore. Nitiere jogo ma bende ponono oseringo gino miluongo kanyo ne selop nikech hera. To maduong' en ni uromo e yo machalo nade. Kuromo e mbui ne kaka uloso herau e yo makare. Kuromo achiel kachiel ne kaka uloso herau e yo makare. Kaluwore ni abura to ina ema ing'ado. Riti masani nyaka kendo warome e juma manyien. Nyinga Joyce Odur. Ma e chenro makelo